Okinyi manyaber, nyakora Ramogitvlive mar tarik 21 dwe mar ariyo higa mar 2024. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, nyakora Ramogitvlive ichiew e yo machalo nade. Bore Nairobi ka wachiew e yo maber, mane momiyo wasechopo e studio ka mar kelo ni chenro mar piny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Odur. Oyawre nyakora Ramogitvlive okinyi majaber, kamoro amora ma intiere geno marani ichiew e yo makare. Wan bende wachiew e yo makare, ywa pod ntiere kaluwore kod liet buore Nairobi ka. Kene gweng' ma intiere to chal nade? Dibede na achiel kuom gwenge ma bende koth osebedo ka goyo. Isomonwa paro. Omi bedo kodwa nyaka giko mar chenro makama marumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw. Sharon ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare. Amba chiew makare. Wago ne Nyasaye erokamano mana kaka iwacho ni liet to pod ing'eny ahinya buore Nairobi kae. Kaka pile wajiwo ji mar mondo mi kiwuotho timanri gi pi modho. Kopogore kod mano inyalo manori gi mabul bende mondo igeng'ane chieng' kik chwadi ahinya. Nitie nyaka sunscreen ma jomoko tinde wicho. To en oliet. Chakre saa 4 ka kata mana sani an riyo hewa. Damanyo mana pi bang' mar mondo mi wamodhi. Manyi pi modhi. Erokamano ahinya. Gima mako dhoga en ni gwenge mamoko koth osebedo ka chwe. Kata mana gwenge mago makalu. To buore Nairobi ka otuo atuoya, te oliet adieta, kata dibed lokruok mar kor lwasi. En lokruok mar chal mar kor lwasi nikech kinde mathoth ang'e ni ji japaro ni boma ma Nairobi bedo ga mang'ich, bedo ga gi koth mang'eny. Kata kamano kaluwore kod lokruok mar chal kod lwasi kata climate change. Waseneno ka Nairobi ka ema oliet matamra gi nono, buru ng'eny, chieng' rieny. Gwenge moko to koth buogore nyadichiel. Nairobi ka ema akia ni wakoso kanye, akia ni wapidh yiende mar mondo mi oywa koth chwe buore Nairobi ka. Kuro to koro nyalo bedo ni wang'. Kata kamano Sharon waiko ne joneno magwa chenro ma iye lach. Bang' mae abro bedo ka akelo weche manyien. Tok mano kawuono wantiere kod gazede ariyo ka. The Standard ka achiel kod Daily Nation. Weche momi pek kae opogore. An momako wang'a en gazedni mar The Standard, Sharon. Nitiere jopuonje miwacho ni nowito ngimagi to nochulgi osara. Koro magi e jotije manyowawa miwacho kose gin jomake. Men kaluwore koda inyalo paro audit mabende nosetim mabende timo koda Auditor General makata na control of budget mapacho ka manongere kama kaka Margaret Nyakango. Koro wachre jod bura mapacho ka dwaro mar mondo mi duol mochung' ne ndiko jopuonje tich mano TSC mar mondo mi otim nonro makare mano mar jogo eko mabende gisendike tich nikech liekre omenda maromo Sh446 nochul jopuonje maonge maliekre ni samoro nosetho samoro kata mana gin jopuonje manyawawa mane hiko omenda mar higa mar 2021. To bing'e ni magi pes jopiny onego bed ni timo nonro matut mar yango ni pesa makamagi adiera noti kodgi e yo machalo nade. Kopogore kod mano Sharon, aneno ka e Daily Nation bende koro mana kaka isewacho mano control of budget Margaret Nyakango nyaka sani koro okwedo budget machielo ma kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto ne dwaro ka nyaka sani koro wacho ni onge extra budget mimiyo State House. Kanno ka gichungo pesa mathoth nikech ochung kanyo omenda makore lach madirom Sh1.1 mabende State House mano kar jot mar jatend piny Kenya ne dwaro mar mondo mi ginyiew godo nyamburko kanyakla kod iwacho ni building a modern presidential dais. Koro ipenjo kata mana ni priorities. Ing'eni piny owacho maka bende wapenjore ni koro ji dwaro chiemo pek mar ngima nitiere to jomoko dwaro nyiewo nyamburko tidwaro ger nyaka dais to wang'e ni wantiere gi dais mabende nyalo tigo. Ang'e ni mago duto abro bedo kwa yude nonro mar gazet nyakora Ramogitvlive governors bende pod oramo ni gidwaro mano omenda maderom bilion 450 monego bed ni miyo counties. Bang' mano Sharon tidonje twak mokwongo odiochieng' ma kawuono ihingo odiochieng' dho mama. Inta nyalo wacho ni eri ng'eyo dho mama. An ang'e dho mama makare bema miyo ni wayuto godo donge. Koko wanyakora Ramogitvlive chieng' tarik 21 dwe mar ariyo higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' dho mama International Mother Language Day. An dho mama wa en dholuo be man godo ka dwachi ni kelonwa yuto wan gi Joyce Odur. Inake ni dho mama ni osebedo ka konyi e yo machalo nade. Adhi bedo gi jolony mabende achiel kuomgi wacho ni dho mama osekonye kuma entiere. Adhi bedo gi japuonj bende mosebedo ka puonjo dhok mopogore mano linguistics. Maneno kang makare ahinya Sharon kaluwore ni nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere wanyalo wacho ni dhoudi moko ma ikinde ma nyathi dongo kata ikinde ma nyathi pon gineno ni nyathini nyaka ng'e dho mama to nitiere familia moko ma nyithindo kia dho mama ipuonjo gi mana dho ngere kaachiel kod dho Kiswahili to dho mama
tiwe oko. Nyathi onego bed ni puonjo dho mama e yo machalo nade mar mondo mi e kinde mabiro mbele, generations mabiro mbele, kik bed ni dho mama lal, ni nyithindo ng'e mana English gi Kiswahili kende. Koth kik go wan kaka jonyuol. Koth kik go wa kitwa gi timbewa bende wabed go. Ahinya ponono ki in jaluo tikendo jaluo. Watemeuru puonjo nyithindo dhowa gi. Dong Jesu duoro. Kamano. Bang' mano, kawuono en chenro mar tedo gi chiemo. Jalieta chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Odhi bedo kokelonwa chenro mar tedo gi chiemo. Warita na kit tet ma bende biro bedo kokelo odiochieng' ma kawuono. Bang'e wang'e ni chenro mar mbaka romo chako saa 3 mar okinyi. Wachak gi chal mar fwambo. Jesu duoro. Kawuono itayo twak. Twak mar mbaka romo Sharon odiochieng' ma kawuono. Wadogo mbaka kutudore kod chenro mopogore opogore mosebed kitimo mar jiwo joma mine. To e kinde mijiwo joma mine Sharon, ponono jiwo joma mine kinde ka kinde, ema miyo ponono joma mine moko neno ni koro gintiere kod teko mathoth. Makata ka gitimo gimoro to giwacho ni after all dong asebedo empowered, onge giminyalo timna. Akia ni mane gima timore kosa ang'o matimore. Kalure ni kata kane waneno, akia ka in bende neno kanda moro ka mama moro kata ng'ama miyo moro, obwogo nyawadgi ni anyalo kata negi. To bingeni na papa nen yuaruk mar chulo rent. Mano gima kamane mbuye. To bingeni gik makamago kotimore kwa chuo kata ranyisi. Ka ponono kata ng'ama miyo koro, ikaw kang be threaten ng'ama dichuo makamano. Kisetimo kamano ng'ama dichuo no kata hasira ne oidho malo, ponono ting'o lwete ogoye. To bingeni ng'ama dichuo makoro bro bedo jamakosa. Ok bibed piny bayalu ni kara ng'ama ochako gwandruok makamae. Kora kia ni en jip mathoth mijiwo godo joma mine, ema ponono imiyo joma mine teko mathoth. Koro wich teko moro donje kanyo kosenang'o. Mano mbaka. Wabedo overconfident makoro ng'ato wacho ni an kora tegno onge giminyalo timona. Mane mbaka mabro bedo kwagoyo gi joma mine mabro bedo go. Mar mondo mi ong'iswa ni kata kojiw ng'ama miyo, limit ni kanye. Kochopo kang' mane moko nego bed ni kalo, makikalo kanyo, to ponono ichocho ratiro mar ng'ama chielo. Nyakwara Muge jong mbaka makamano, bendo wabro bedo kwa chwalo e counties magwa. Kamora mora ma intiere, itudori kod jofwambo magwa manyalo chopo iri kanyo kama intiere okinyi makawuono. Omicha kotudri kodwa kochakore sani, nambwa mar ote machuok, 23600 mbui marwa mar Facebook kaka pile. Ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV, YouTube, gi Citizen Digital, bende ibiro yudo achiel kachiel. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odur _ Nyakwara Muge jwanga par ni kioronwa ote makamago. Bende nyiswa ni neno wa gwenge makamage. Wang'e ni Ramogi TV chopo e gweng' mane. Tudri kode mbui maga moriwo Facebook, X, Instagram gi TikTok yuda gi nying mar Sharon Ng'ao. Bed koda nyaka giko nikech ma en ropinyo. We wakungwa yuda thuond weche manyien. The ayes 141, the noes 58, total vote 199. That we expect all the interns to be reporting to the various institutions by 1st of March. Otherwise, on 29th of this February, to kaka an gima ng'eyo, Kisumu nosebedo city. Kaka Kisumu nosebedo city, koro yarore. Kaka omedo duogo koni, nyiso no yarore. Nyakwara Muge jwang machiegni neno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Odur. Od bura okadho somo mar 2 mar paro mar chik mar usuru mar udi. Ka bende somo no okelo ywaruok e kind kweth jod bura mag Kenya Kwanza kod mar Azimio. Kata doko ni ombulu ne oyango ni kwan jod bura 141 osiro paro mar chik mar usuru, to maromo 58 okwedo parono. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi mathoth. Is by the chairperson department. E kinde somo mar 2 mar paro mar chik mar usuru e od bura. Somo mane okelo wedea kata doko ni jo od bura marom 141 ne osiro paro mar chik no kama rom 58 to ne okwedo paro mar chik no motegno.
In a division on second reading of the Affordable Housing Bill 2023, the results are as follows. The ayes 141, the noes 58, total vote 199, abstentions nil, so the ayes have it. Twak mar paro mar chik ne omet ni kaja od bura mar Riedo Tinda Molo to kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa dunyore wach ka otiende lero ne paro mar chik no orem nyondo piny owacho mag counties. It must be borne in mind that as national government is endeavoring to do all this, Schedule 4, Clause 18, and Schedule Part 1 and Part 2 makes it very clear that no matter how well-intentioned the government may be, housing still remains a county function, function. And the only thing given to national government is the policy. This bill is not prescribing policy, it's prescribing the way of doing it. That will remain unconstitutional no matter how you couch it. This bill is about provision of jobs for millions of our youth who are languishing back in our constituencies without jobs, and plead with all of you to vote for this bill. This bill is nothing other than about jobs. Jaod bura mogwel John Badi ne okoyo thuolo ne jakom komiti mochung' ne weche mag omenda Kimani Kuria e wi choko mag osuru manyalo kelo kwede ne jok mani osara to kod mago man nono. Because now, Mr. Speaker, those farmers in the village who, after producing their crops, sell their produce, will be required to surrender 1.5% of the gross produce to this housing levy. Mr. Speaker, this is punitive. This is going to lead to unnecessary harassment of ordinary Kenyans by Kenya Revenue Authority. The monies are collected as a levy by KRA, they're taken into the fund, and then it is a fund that disburses these monies to the respective agencies. The agencies will implement the housing programs, and once the houses are complete, they are going to be transferred to the fund. And now it is now the fund that is going to distribute these houses to Kenyans, Honorable Speaker. Twak mar osuru mar udi biro duoge od bura som mar adek ka jo od bura mamoko to wachno ne pod ilo kang'no ne. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Od bura mar Senate ochako ayanga twak ewi ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mabende ong'ere kaka NADCO. Senators duto mane oloso osiro ripot makamano kata doko ni moko kuomgi ne oseyo ripot no kuom rem duoko piny pek mar ngima. Chris Owino nigi mathoth. Bang' wuok e yweyo mar dweche 2 juma mokalo, od bura mar Senate oreto kendo chako twak ewi ripot mar komiti mane tayo twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza. Senators ma oloso osiro paro mar chugo omenda moyedhi mar World Development Fund kaachiel kod mano mar Senate gino magiwacho ni dhi konyo senators keto tesre sirikal mag counties ewi ka gitiyo kod omenda mag jopiny. Of the Oversight Fund of the Senate, the CDF, and also the World Fund. Very important, Madam Speaker. If we are to undertake our work as Senate and oversight the county governments, that fund is critical, and I'm happy it is taken into account. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna opako report mar NADCO kuom miyo duond buche teko mar riembo jood bura mobalo kod duond buchegi e yo mayot kipimo kod kindegi ma chenro makamano kawo higni mathoth. In fact, I don't think there is any other political party that has faced the sort of onslaught that ODM has faced when it comes to poaching of members and indiscipline within the party, Mr. Speaker. I'm happy that now political parties have been given power to deregister people who want to eat from both sides, and that immediately you are deregistered, Mr. Speaker, you cease being a member of parliament. Yuaro kata kamano oyangore kind Azimio kod Kenya Kwanza ewi paro maduoko piny pek mar ngima e kinde ma senators mag Kenya Kwanza wacho ni ok en ting' mar Azimio nyiso Kenya Kwanza kaka onego gita serikal. So, Mr. Speaker, I think let us distinguish clearly what is bipartisan and what is not bipartisan. Let us be very clear that you cannot legislate the cost of living in a document like this. You cannot set up an economic council
with members of opposition in a meeting like this. Mr. Speaker, he's misleading the House. Under what standing order? 105. 105, Mr. Speaker. Are you sure it's 105, Senator? Yes. You may be. Mr. Speaker, he is misleading the House that the government is the one which introduces the taxes and sets the tax levels, that those who are in the opposition should wait until they are in government to set taxes. When, Mr. Speaker, it is known that it is Parliament which passes the taxes. It is Parliament which fixes the taxes, not the government. Senator Matana River Danson Mungatana okwayo senators mondo pod report makamano kaka yo mar chugo duol mochung ne yiere pacho kae IBC e yo mapiyo. We in Tana River County have lost a member of County Assembly called Mr. Ndoeni, and we have wanted for the longest time, Mr. Speaker, to have a reconstitution of this IBC. So, Mr. Speaker, I highly support it. IBC osebedo maonge kod commissioners kuom thuolo mar higa achiel bang' komiti mar NAD kochungo chenro mar gwelo commissioners manyien mar miyo gi thuolo mar timo lokruok ne chenro mar gwelo aput mar gwelo commissioners manyien. Senators bende osiro paro mar chwalo nyime thuolo mar winjo bura makwedo yiero ma jatend piny kowuok e ndalo 14 nyaka ndalo 21. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho osingo tiyo kanyakla gi counties mapachoka mar nyayo dongruok e kor gwenge. Ma owachi gi jatenda piny William Ruto e romo mokelo kanyakla jotend sirikal madhi mbele e boma ma Naivasha e county ma Nakuru. Kamano kwayo jotelo mamoko mondo oriwre lwedo kata oriw lwedo governors mapachoka. Mabiro ndalo machuok bang' governors mapachoka dwaro romo gi piny owacho mamalo e wi rem chwalo omenda mag counties kaka owinjore. Romo madhi mbele mokelo kanyakla jotelo manie piny owacho kod jod bura mag Kenya Kwanza nodonjo odiochienge mar ariyo. Riwruok mar governors mapachoka noyudo thuolo mar twak gi piny owacho ewi moko kuom weche ma giwacho ni osebedo ka kelo ng'ikruok e tend kor gwenge mapachoka. Jatend piny Kenya William Ruto singo tiyo kanyakla gi governors mapachoka kaka yor nyawo dongruok e kor gwenge kaluwore gi chike mathurka. We view the county governments as an asset and as an ally and a partner for us in the delivery of the plan for the people of Kenya. Ruto kwa jotelo mamoko manie piny owacho mondo mi oti kanyakla gi governors to kik gipiem kodgi e yo mora mora. Understand that the counties are our partners. They are not our competitors. They are our partners. And there is a very big opportunity by us working with counties. And we lose that opportunity if we don't work with the counties. And we have worked very hard to restrain from having fights publicly. But if we are going to hire officers that can be done, to do work that is done by county officials, there will be a clash. Jakom riwruok mar governors Anne Waiguru wacho ni gisebedo ka gitiyo kanyakla gi piny owacho gino mowacho ni osenyawo dongruok e counties go ka koro okwayo piny owacho mondo mi ochwal lwete kata weche mamoko mosebedo ka ng'iko chenro mag counties. And I think the best way we can do that is when we work together in synergy. Look at the things that we have achieved in health when we have met halfway. The things we've achieved with cooperatives when we have met halfway. If we can just do that with the few remaining ones, in agriculture and in health, I think we can go a long way than if we started push and pulling to replicate functions and duties that can actually be carried out better by the county governments. Ruto nyiso yie mare ni ochumi mapacho kantiere kama kare kendo ganda jo Kenya kik bed kod kibaje. Even in the management of debt, they have now made sure that there will be no time that Kenya will be expected to pay $2 billion in one go. There is no perception that will be created that Kenya is in danger. Because when you create that perception, you fuel a lot of speculation. And you end up with a kind of situation where we ended up
with the dollar going all the way to 160. The market has understood the strategy. They are quiet now. Actually, we have no noise. And the noise in the exchange rate is actually the positive noise. That is, it is appreciating. Romo na Mageto ketolai makare e chopo singo mag piny owacho kokalo kuom kitelo makare biro rumo chieng' tich adek. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo jatend piny William Ruto kuom siemo jod bura mag Kenya Kwanza mondo puodho chenro duto mag piny owacho e nyim od bura. Kalonzo wacho ni weche mag Ruto nyiso kido mar tenda goko. Kaolero ni jod bura onego mi thuolo mar golo pachgi maonge chunogi nikech gin duond jopiny mokalo e midhiero mar peka mar ngima. Mabiro bang' Ruto chiko jod bura mag Kenya Kwanza mondo obi opuodho paro mar chik mar gero udi manengogi ogonyore chieng' wuok tich e kinde romo mar jod bura mag Kenya Kwanza. Kalonzo bende owuok tung' mosuo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kuom keto tenge oganda mamoko e kinde chiwo thuolo mag tije migepe mag sirikal kaka jolweny. Almost half of what they are supposed to achieve are well trained on matters governance, and they will be happy to run meetings from 8 a.m. to 8 p.m. in the night. Widespread accusations of corruption, resource mismanagement, and discriminatory employment practices exposed in recent publications cast a pall over the values of openness, responsibility, and justice that ought to guide our public institutions. The recent efforts at employing Kenyans who go out there, wanatolewa nguo, wanatoa shati, wanakimbia, and only to discover recruitment has happened in Nairobi. And kule kwa villages, there's nothing. And parents are there. That you want your child to become a member of the KDF, you have to part with 700,000 Kenyan shillings. That is how bad things are. Bad governance. High cost of living, we could not understand. We could not even agree. And I'm quite sure Kenya Kwanza coalition meeting here in Naivasha are themselves feeling it, but they don't want to say it. They don't want to say it because the chief executive tells them, you must toe the line. I got you elected. Riwruog lakteche mar KMPDU obwogo bago ng'anyo chakre dwe manyien kapo ni migawo mar thieth orem chopo singo margi mar miyo lakteche ma jopuonjre oboke mag tiegruok e osuptende ma pacho kae. KMPDU oseyo sirikal kuom rem chiwo obokego e kinde malach. Judith Omondi kod mathoth. Timo tiegruok mar bedo laktari pacho kae nyalo lal nono bang' rwako ogudu poni ok opuodhi kendo mi lesen mar timo tij thieth e pacho ka. Nyaka sani nitie kwan mar lakteche ma ok tin 1,000 ma ok nyal tiye kuonde thieth moro amora e pacho ka kata hoko ma hao higa achiel bang' sidho gi ogudu kaka lakteche ma otieko sombgi e mbalariany ma opogore e pacho ka. Ma midhiero ma ikelo nikech pok migawo mar thieth omiyogi barupe mar dhi e tiegruok e ute thieth kendo gikone miyogi lesen ma yangogi kaka lakteche ma opuodhi. Akawo higni 8 mondo atiek digri mara. Onego bed ni wadonje ute thieth wakony jowa nikech mano e kaka kwambe koro wachiwo ne piny. Lakini ok wanyal timo mano ma ok watimo internship training. Internship training nyaka itim mar higa achiel koka iyud license. Kaka an sani dakati hospital no chaonge license nyaka dhi internship for 1 year e kanya tiyo lakini koro abudho 7 years odhi at west onge gima timo dala koro na koyo mana sirikal mondo oyie giterwa internship mondo watiek piyo wayud license mondo wachiedh ji. Lakteche gi maromo 1,215 ne ochokore boma ma Nairobi e bwo riwruok mar lakteche mar KMPDU mondo mi gilalre wi kaka ginyalo yudo lesen kokalo e tiegruok e ute thieth. Thoth gi mane watwakgo koni rieko mane giyudo lal e pap kendo higni mathoth ma gikawo e mbalariany ok osenyago negi olemo kaka jopuonjre mane osomo matek. Jomoko nitie matiyo tije e puodho, nitie joma pod riembo peng, to nitie joma beta maonge gima gitimo, to wan gi nonro moromo tiyo ni jopiny. Gitemo nyiso wach ma universal healthcare, akia gima gimin by universal ka dakteche onge, niwach koro wabudho dala to
knowledge dhi at west. Kata yud mana opportunity. Samoro kata ka yudo tich matin mar research kamora wach ni timore Kilifi, ok anya dhi nikech akia ni barupe gi gidhi wuok karang'o. We are supposed to be sustaining ourselves wajoma dongo. Ok arit janyuol na sani no chulna kuma dake, ok arit janyuol na sani ni opidha, ok arit janyuol na sani no nyiew na lewni. Jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davia Tela mabende ne otelo e romoni koni gisetemo kaka riwruok mar lakteche twak kod migawo mar thieth ma ok osedewo winjruok maggi. Gichano chako ng'anyo giko dweni poni lakteche go ok oyudo barupe mag dhi chako tiegruok e ute thieth. Had an engagement with the Ministry of Health on 22nd of January, where they said interns will be posted in February. We had engagement in January 22nd, where they said interns will be posted in February. We also had another engagement last week Thursday, where they said interns should be posted, and there was a blame game with the Treasury. Today we are saying that all the interns, the doctor interns, that is the medical practitioners, the pharmacists, and the dentists, must get their letters for internship by 1st of March. That we expect all the interns to be reporting to their various institutions by 1st of March. Otherwise, on 29th of this February, we will all go to Ministry of Health to collect these letters. Murmar lesen mar lakteche biro e kinde mabende moko kuom lakteche counties ma opogore bwogo chako ng'anyo nikech midhiero ma opogore kama oriwo osara kod okumba mar thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene 94 orem yuoro e doho winjo buchgi madhi nyime kaluwore gi midenyo kod nyosruok mar del bang' ng'anyo ne chiemo. Bang' chopo kodgi e alwora mar doho ne ochuno apisas mag jela jolo moko kuomgi kagologi e nyamburko kendo ketogi kama oyiedhi e dono ma Mombasa kuma thothgi ne onyosore ma ok nyal kata bedo piny. Ne ochuno jang'ad bura Alex Thuku chopo mar neno gi kuma ne gintiere no kaito dok e doho mar dhi nyime kod buchgi ka gin gionge e burano. Kati burano, Mackenzie gilange e buo kil margi Wycliffe Makasembo ne dwaro ni owegi thuolo kod bond e seche ma burano dhi nyime. Komachielo okinde mag piny owacho to ne onkwayo doho mondo mi kik wegi thuolo kod bond kalore gi ketho mapek mar nek mitudo gi godo. Jang'ad bura Alexi Thuku ogolo chik mondo otera chijego e od thieth mar yango ngimagi bang' yangore ni dendgi ngongoyo nikech ng'anyo ne chiemo. Burano mar wach mar Rambun koro ibiro winj tarik 5 dwe mar adek higani bang' yudo lipot mar laktar. Mentioned, some of which we've not but are in our submission, we have established that there exist sufficient compelling reasons why these accused persons should not be given bond, and we submit that at this particular stage each of the accused persons from number 1 to 95 should not be released on bond. Donna, bail denial is not to be used as a punishment. They have to go on strike to know why they were in court, why they were being detained. So it is the state that provoked them. Jomon tony gi tuo kansa mar thuno koro nyalo buonjo to kod thieth maduong' mar rufa mar Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital chako timo bero mar konyogi e tieko adhola tok golo oko thundgi. Ma chenro makoro duoko chir margi mar chako bedo gi thuno kaka mine mamoko. Simfroso Kinda nigi ler mathoth. Od thieth mar rufa ma Kenyatta University Teaching Research and Referral Hospital obago romo makende mar lakteche molony ahinya thieth mag tuoche mag kansa. Achiel kuom gigo madito mowuok e romo ni en bero mar konyo jogo manotony kod tuo mar kansa mar thuno yudo thuno manyien. Kalore kod od thiedhni, bero makamao bire sama ber kendo dhi konyo mine mathoth duoko chir mane gin godo kapok ne ong'ad thundegi e thieth mar kansa mar thuno. So we are focusing on breast reconstruction, and the reason why we are doing that is that we can give these women a new lease of life. You know, a lot of them don't know what to do after the surgery, they don't have the knowledge, they don't have the resources. And I'm just delighted to be here and so just
it is inspiring to see the work that is being done here, focusing on women with breast cancer and really fulfilling their needs. For a woman who's had a mastectomy for breast cancer, who has survived her breast cancer, breast reconstruction is critically important for her to be able to put her life back on track and put the breast cancer behind her. Kaloro kod laktar mar tuoche mag kansa e od thieth ni Josiah Muoki, thoth jotuo hinyo chopo e od thieth ni mana kod kansa ma osechopo stage mar 3 kata 4, manyiso ni nyaka ng'ad thundegi oko e thieth. If the only option that we can offer these young patients who present late with breast cancer is a mastectomy, then of course we can see one of the challenges that we'll get is that they will not present, or we make the diagnosis and then they disappear. Most of our patients present in the later stages, so that's obviously a challenge. Then another difference that we have to probably from patterns of breast cancer presentation in the West is that we also have younger patients who present with breast cancer. Kane ulose kindero mo mar lakteche kod jolony weche mag thieth, jakom mar board Olive Mugenda owacho ni e juma ni mine mok tin 10 biro timnegi bero makamano. And the rest of the week we'll be actually operating on, I think, 10 women doing the breast reconstruction, and the doctors will be sharing their experiences. We have some doctors who have more experience than the others from other regions. Od thieth ni koro kwayo kembe mag okumba mag thieth kod sirikal mondo kony jopiny kod chudo makamano ma nengo ne ong'awre, kowacho ni ok en bero mar ber kata cosmetic surgery, to mano mochuno ngima ng'ato mondo konygi e chango chutho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwara Mugejongi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono. Moko kuomu benda neno kotudre kodwa achiel kachiel e Facebook kacha kama wantiere live. Josephine Josh wacho ni Siaya well represented, awinjo umaler. Onyango Vincent wacho ni Vin Okonyango Janyabola Nyakwara Jasirimo watching from Kajiado West room 3. I'm glad I'm watching. Dennis Abila wacho ni Abila Woda Sembo kani Angels Gate Junior School Siaya niko ndani. Nick Musicians bende wacho ni watching live. Remy Gordon bende wacho ni watching live from Kisumu. Nyakwara Mugejongi erokamana inya kumbedo kodwa. Medikete mana Ramogi TV kalore ni wakao mana yueyo madundo gisani. Tok yueyo tiyudo nonro mar gazet kod Cleophas Oluoch. Kikide mabor. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach, software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakora muke jwanga yawre kino machiri matire karakayo. Ukinyi maber, iwacho ni ukinyi makichiew, ichiew kingima. To wacho ni ka wangima ni ruoth. To bende ka wantie ka wagone no kamano kuom odiochieng' ma kawuono tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2024. Yawre kino machiegni nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiew nyaka sango wan kodi ka achiel mondo mi koro wabed e twak e nonro mag gazet. Wadhi bedo kae ka warango gazet ma kawuono, gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Wabedi kod ng'eyo ni mage ma omi pek okinyi ma kawuono. To mana kaka pile okatime kenda, antiere kae kod jafwambo wadwa mabende wadani walos godo wanona ni gazet gik mage mondo ikar kae embo miya pache kaka onene kaka ondike kar ka gi wang'e ma jafwambo. Iwacho ni nitie pach jandiko gi pach jasomo. Kawuono wada bedo kae ka wanone ka walidho na lidha bedi gi siso mar somo. Ka nitiere kae kod Phoebe Charity. Ang'era ng'ati mana gariyogo kene moro chabaga ga podi omiyaga bagni. Oyawre Phoebe. Oyawre ahinya en Kilei Charity Kilei. Kilei Charity. Aya, ayude yo makare. Ng'ena bondike kumoro koro. Mondo mi amake yo makare. Kata kamano ni chiyo yo makare. Achiewo maber mana in. Amba chiyo makare. Gazet koro da mulo ka. Gazet ma Daily Nation kod ma The Standard. Akwa mondo chak gazet mar Daily Nation. Mabene nitie kar ka. Weche momi pek. Mana kaka nitie kar ka. Waseyudo Daily Nation. Aya, koro wanya yude ka achiel. Ochopo na chon. En mana ni ka mane pod oleo bire. Koro ka wanya nene ka achiel. Mae wach mantie. Budget mar State House ero. Nitie thuolo ma koro ochung budget ma enda medi. Budget ma enda medi kar kanyo romo bilion 47. Mano mara neno ni chenro mopogore opogore otim kacha
e kar jot mano mar jatend piny Kenya mano kaluwore ni gik mage mano nego bed ni tim mano moting'o nyiewo geche mantiere kar kacha bilion 1.1 mano ket kacha mag nyiewo geche kachiel koda ka neno ni presidential dais kata kama ibedo kacha kowuoye bende olose yo moro makare jaga budget mano Margaret Nyakango koro odagi kwayo machalo kamago kawuok e kar jot ma jatend piny. Ing'eni mage gik ma jo Kenya kowinjo kata oganda mar Kenya kowinjo to giwinjo ka lit negi kabisa. Nitiere gik ma hinyowa kaka jo Kenya kaka high cost of living pok odok piny. Pod jonyuol hinyre, jonyuol pod chandore chulo omenda mag fees. To kiwinjo ni pesa oket bilion 1 idwa nyiew godo geche to ipenjiri ni to ang'o marach gi gechewa ma wan godo sani kaka serikal, ang'o marach gi gechegi nikech ging'eny kata kineno ka giwuotho ndara ging'eny ok gitin. To kendo ja Kenya nyalo penjore ni ang'o marach gi dais ma wan godo sani. Dongo wanyalo timo ne renovation walosi alosa maber mondo obede state kaka nani dwar, lakini gero moro kata loso moro to kane ka mano priority ma uwinjo waket sani kaka serikal. Wan gik ma inyowa ahinya ma uwinjo wang'e. Mano ka ntiere kar ka bene ka rango nyakora mo jo ngini gik moko ma osebedo kacha ka ok mi pek ahinya madwarore mano kotenore koda kaka itiyo kod omenda mago ma ntiere kacha e piny Kenya kata migepe mopogore opogore makoro waneno katimore ka wantie ite mar 7 ang' isome bed kod ng'eyo mago wechego mago mag nyiewo nyamburko kod gero podium en ang'o miyo sani koro giyudo kwet machalo kama mano ntiere kar ka nyakora mo jwang' mago gin moko kuom kwayo 31 mabende osebed kata ka igolo mondo mi orangi e yo makare mano kirango are higa mokalo dwe mar 7 nyaka dwe mar 12 kwa wuok e mano nitiere weche mamoko ma pod ntiere kar ka governors koro ramo ni gik ma gida timo mano ka ngirango piny kanyo governors wacho ni budget mar gi magidwaro omenda monego bed chope county nyaka bed mana bilion 450 ne giromo kod jatend piny Kenya. Mano kama ne gintiere kata Roma pod nyime ka odiochieng' mar 3 ka gintiere kacha e county mano ma Nakuru ino kanyo governors mopogore opogore ntiere kar ka counties nigi chenro monego bed ni gitayo kineno kar ka omiye pek e ite mar 5 mar gazet mano mar Daily Nation nitiere kwan mopogore opogore omenda ma governors dwaro ondik kar kanyo bilion 450 kachiel koda ka omenda mabende koro migi kata ma oketenge kaluwore kod budget mano ma pacho kae ino county ka county onego bed ni yudo kanyo omenda maromo bilion 391 en giwacho ni en rem maduong' mantiere kar kanyo. Remno to neno ni oduong' ahinya degi punguza matin lakini oduong' ahinya nikech ing'eni ka ok gimiyo governors ka ok giketo tenge omenda maber kaka governors dwaro nyiso ni counties bro lag behind gik ma gidwaro ni gitimo gibiro timo kaka owinjo odwarre to gima iwacho ni audit chande ka bro biro to wabro bedo kendo kwa wacho ni ma county ni ok ti maber county ni ok ti maber to wiwa wil ni omenda mane gidwaro nokomigi koro winjo ng'i wach ni maber mondo chenro kaka governors opango odhi maber kaka opangi. Mane mantie kar kae omenda ma koro Council of Governors kata kuku matin governors nyakora mogi jwang' koro yango ite mar 5 ka ni ntiere omenda mano mar equitable share kata pok moro mag omenda gi monego bed ni chwalo e counties mopogore opogore ite mar 5 ka ng'irange gidwaro kacha omenda maromo bilion 435 kod 9.5 ka monego bed ni wuoge road maintenance levy fund mano omenda mawuok kar kanyo onego bed ni romo bilion 10.52 mano bende gima gidwaro kar kanyo mondo mi ochop kare kaluwore kod budget mar omenda mar 2023 kod 4 mano kama gintiere kar kae kachiel kod kata dwaro budget midhi somigani mondo mi oting'e malo matin mano ka gintiere kar kanyo koro mogi jwang' some e ite mar 5 beda ne koring'o kapod wan ite mokwongo kae adeno waranga ni malo kacha mano kama ntiere more pain gin gik mage mantiere wiye ka podi mano ka wantiere wiye ka ang'ine kama okete e ite mar 12 ema ntiere wechegi jopiny nobedo gi fuong'ruok en fuong'ruok manya bedo matin koso nya bedo ang'o siling achiel kende kano tarik 14 kilando nengo mag modhi ma ota oluor mana gi siling achiel sani koro iwacho ni ero odhi idho mano kaluwore gi medruok mar levy ni mano mar EPRA mabende koro nen wacho ni en dururu maromo kata otonglo maromo mana 25 sani koro idho nyaka otonglo maromo eno kanyo karanduru 75 wacho ni kama entiere kar kanyo odhi chalo nade en medruok maduong' mabende omi pek kacha ite
mano mar 12 nyakora Ramogi kang yudo thuolo mano mar some ka kanyo en gino ma bende dhi medo okelo tungni mano kawuok e migepe mopogore opogore nikech ero odok piny gi siling 1 odhi idho gima rom nade mano kang wantiere kar kanyo ang'e ni ang' warange e kinde ma wantiere kar kae to en medruok mar nengo mag mauta Charity en gino ma oganda jo Kenya bende ne girite sama kama mondo mi gichopane kar ing'en en gima lit kabisa ka ma gima wasebedo kwa ywak ahinya ni komed omenda komed wach mafuta kata mauta to wahinyre kaka jo Kenya nikech komed mauta to gimoro amora medre nyiso ni kidwaro wuoth kata kidwa dhi e wuoth jogi bro medo fare nyiso ni kidwaro nyiewo gik moko nikech gigi te ikelo gi nyamburko koro magi malit serikal owinjo giuro miya jo Kenya pesa magi wacho ni gidwaro loso godo dais chande ok inyal konyowa gi ketno kata subsidy manyalo konyo jo Kenya nikech ka gimedo mede to wamedo hinyre ja Kenya achiel ni kata oganda ma jo Kenya gine ma ochulo fees to ene mo chulo housing levy ma koro gikalo ni ineno koro otek ne jo Kenya koro gitimane nonro ni gikonyane jo Kenya kik gimedi nyo jo Kenya aya mano kaluwore gi lendo mano chiw juma mokalo nyakora Ramogi kod migawo mano mochung' ne weche mag teko pacho kae ma bende ne olando medruok ma kamano mano ka irango e kit omenda ma bedo kata ka ijuogo mano EPRA e weche gi bende mano wacho ni EPRA levy ma dhi bedo kar kanyo weche go mago mag road maintenance wacho ni kichulo fuel bende onego bed ni omenda marom nade mawuok madok e loso apeni mano bende mi pek kae e ite mar 12 nyakora Ramogi some beda ne kod ng'eyo kachiel koda ka mathoth mantiere kar kae koro wadonjo ne ite ma iye kar kae nitiere weche mopogore opogore ma bende kirango e ite mar 2 ka koro doho mano wadhi ne ite mar 2 kod ite mar 3 kanyo nitie sigana mamoko ma warange oting'o nyaka Mashakaola mantiere kar kae koro wacho ni ero doho chungo mano jogo mano gwel mondo obed jotelo mano e mbalariany ma Meru University wacho ni en gimoro ma bende kelo paro mopogore opogore ero nitiere dwaro mag wacho ni gin 2 senior officials mago mantiere kata Meru University of Science and Technology ma bende koro nitiere kar kacha ne gin weche gi mag secret hiring mano gik mobiro mopogore opogore kanya kora Ramogi gol ng'eto ma kamano e doho mano kaluwore kod paro ma bende nitiere kar kae vice chancellor mano ma mbalariany no ma Meru Romanus Odhiambo mano professor Odhiambo ma bende koro ne oloso kod doho wacho kar kanyo ni noyudo circular moro kawuok kuom telo mano mar public service ma bende ne olero ne kanyo ni nitie chenro mopogore opogore ma ochungi mano are higa mar 2022 ma onego bed ni itieko e yo moro makare mano ma onego bed ni ka ineno mana ka ida ndiko jok moko e tich nyaka ilu chenro mamoko ma pod nitiere kar kanyo ni e Kenya iwacho ga ni samoro kata papers ma in godo ok ochuno ahinya but ng'ami ng'eyo koro magi gik ma waneno ka medo timre nikech indiko samoro ng'ato tich to ikia no ndik gi nade chenro to kolu to magi ma timore ma mana ochopo ne doho lakini gigi timre to timre kendo mang'eny koro winjo olugini maber kabisa aya nyakora Ramogi mano nitiere kar kanyo Mashakaola ero ne gintiere kar ka magi jo Shakaola kata jogo ma ne luwo din mano mar Paul Mackenzie nyoro no aneno pichni inyo ka Joyce okelo weche manyien Joyce iluongo weche kanade iwacho ni gin jok ma dendgi ne ol gonganyo koso gongayo aya en paro moro mantiere kar ka kata kamano Phoebe nitie gini ma ino jok ma dendgi ol ahinya monindo moko bedi iwacho ni ero Shakaola suspect stage hunger strike dendgi ng'ong'oyo gin jok mool agiol ahinya iwacho ni gin weche manyien mantiere kar ka mi paro machalade Charity ma wach mamit kendo lit nikech inya paro ni Paul Mackenzie notere do nikech nokono jolupne ni kik gichiem mondo githo gidhi gine Nyasaye koro aneno ka maybe gikelo teaching ni e doho kero gitime practically nikech onge kane luwo proceeding no en mano winjo tho mogik Paul Mackenzie joklupne no winjo dhi mondi nyithindo kuongo kasto mine kasto joma chuo kasto en makoro notho
Mogi kora keta neno ka pod tek tani ento oko ochiemo matin to we matin joka moko ge mule to pod tek matin. Kora mogo jo agi ntiere kanyo basement mar doho ma Mombasa. Mano kane gichopo odhi onengi kanyo kosenegi to jod bura odhi jayalo bura odok yalo bura kendo neno kaka bura dhi nyime. Kora mogo inene kar kanyo mana kaka Charity wacho kanyo ni pod oneno ng'ama otegno. Bende kinde ne oseromo koso podi mag weche mantiere kar kanyo. Nitie masira machielo manotimore e kaunti mano ma Meru podi ka warange kar kae nitiere jal ma bende kineno kar ka mano weche mantiere wiye ka onego min mare kaachiel koda ka dagi mano kaunti ma Meru obila ne orese kowuok kuom jopiny mane nigi ich wang' ahinya mano kaluwore kod nek makamago mane otimo. En bende jal miluongo kanyo ni Mureithi ne nitiere kacha Menti Central mantiere Meru ojagni 27 mano higni ma nitiere godo to wachore kanyo ni osebedo ng'ama kata liekore osebedo ng'ama tiyo gi nyasore kata njaga e kinde mathoth ahinya. Kata kamano ne onego min mare kaachiel koda ka dagi ma jahigni 90 ma bende ne ngimane koro wuok kanyo. Wacho kanyo ni osebedo ka okono nyithinde bende ni obiro miyogi kum kata wacho kanyo ni obiro punish gi mano ka gik mopogore opogore bende pok gitimo e ngimagi. Magi malit kabisa. Aparo ni koro serikal owinjo kaw okang' mondo ochak tim ne joma chuo counseling. Nikech ineno cases gi gidhi mbele ok gidog piny. Ineno samoro injo ka nyadenda moro oneg kamoro, sijui moro oneg kamoro konyo. Joma chuo owinjo chak tim ne gi counseling. To ok en gima usual ka ng'ato nyalo nego min mare mochako neg dagi. Nyiso ni samoro ne nitie gima rach kode kata giparo. Nitie paro samoro ne en go mang'eny. Koro kes ni owinjo luto joma chuo owinjo chak migi counseling. Mane kama gintiere. Joma chuo owinjo ko yudo thuolo mar wuok odhi adier koso obedo nade. Aya. Nitie sigana mantiere wiye ka. Nitiere yath moro ma koro bende nitiere. Sigana no ndika kod Winnie Atieno jandiko e gazet mar Daily Nation. To gino ma olose nitie thoe ma biro e pacho kae kaluwore kinde ma onyuole nyithindo iwacho ni childbirth. Thoe ma kamagi koro nitiere thuolo mar tiekogi pacho ka kata mar kumogi kata mar duokogi piny kaluwore kod yath manyien ma koro bende nitiere ka wacho ni mar duokogi piny. En yath moro kanyo ma bende iwacho ni oketo ngima ng'amiyo kaachiel koda nyathi bedo e yo moro makare e kinde ma koro nyathi bende biro e piny ka. Magi maber kabisa nikech ing'e ni en ga gima lit kabisa ka ng'ama miyo iseting'o ich 9 months kasto sama idhi koro ni dhi nyuol to nyathi ni tho kata ng'ama miyo tho. Koro magi maber kendo bro konyo mine. Koro mine kik luor owinjo koro sani ki ing'e ni in gi yach konyo osechopo. Magi maber kabisa. Mano bende kabiro sirkal ero ka ogolo doses maromo kanyo 360,000 mano doses ma dhi bedo kanyo ma yedhegi ma dhi duoko piny chwer mar remo mathoth ahinya e kinde ma inyuolo nyathi. Mano nitiere kar kanyo achiel kuomgi to dwaro mantiere ahinya ywak mantiere e counties wacho ni counties mathoth mano kirango kar ka gino mowach kod Dr. Serem owacho ka ni counties mathoth ok dhi bedo gi thuolo mar ketogi e fridge kata refrigerator kuom thuolo malach kamano. Mano ka irango chenro mopogore opogore kaka yath ma kama onego bed ni ichiwo onego bed ni kane kumoro manyalo bedo ni kama ng'ich ahinya mondo mi kitiyo kata kode oti kode yo makare. Ni gino moro ni kata ka yedhe ma kama gintiere kik wane gik manotimore kinde mokalo kata mago mag corona kama koro wacho kanyo ni ero vaccine kata chanjo mopogore opogore koro iwito kaluwore ni kindegi oserumo kata onge ng'ama ti kodgi to iyudo ni ok okan gi yo moro makare. Mano ma pod tiere kar kacha. Anyuola moro mantiere pacho kae bende koro kata oganda mathoth mantiere mbui bende koro dwaro ng'eyo mathoth kotenore kod nyadendi ma bende jahigni 23 mano Bridget Jemosop mano mawuok ka Barnet Baringo County ma bende ne owito ngimane e boma mano ma Ireland ma bende kama nitiere kar kanyo ne nitiere Dublin ma bende nowito ngimane tarik 27. En penjo mabiro mopogore opogore kar ka kidang'e ni en ang'o manokelo tho mano
mar nyadendini. Aparo ni cases koro mag nyadendi kata ji tho oko koro gimedo bedo mang'eny. Aparo ni nitiere kata kes moro mar Kang'ethe. Dong iparo Kang'ethe moro mano owuotha moya e jela kama nomake moringo lal kasto ochako make kamoro Ngong. Dong inyalo paro kes no. Embe dong iwacho ni nonego nyadendi moro e airport. Mano kes mapok orumo. To nitiere cases kendo mosetimore mang'eny ma iwinjo ni joma nyiri kata gidhi somo kata joma chuo be gidhi somo kata gidhi tiyo to iwinjo ka githo. Koro aparo ni serikal koro owinjo chak keto kata chenro mar luwo jogi maber nikech owinjo ji ong'e ni sama nyadendi ni odak gi ng'a. Ineno jogi kwa luwo chenro ma kamagi to wabro neno ka nyithiwa kata modhi somo kucho ok githo e yo ma ok ong'ere maber. Koro owinjo lu gigi maber mondo justice otimre kata kes mar Kang'ethe no owinjo luwe maber wang'e kata ni nyadendi ni to noya kanye. Ok ni wawe aweya ikelo e gazet wawe aweya gidhi kama. Mage gik mamiyo gigi medo dhi mbele. Mano ka gintiere kar kanyakoro mojwang' sigande ochiw ka e yo moro malach ahinya ng'eni ka ng'ido thuolo mar nene ang'irange kaka ondike kod Flora Koech kaka nochako wuoth mare kobiro Nairobi owuok Nairobi odhi Mombasa kowuok Mombasa okawo ndege kata ndege mare ma owuok ochomo pinyno mar Ireland kamano wuoyo kod osiepe mopogore opogore ne en japuonjre ma bende ne puonjo ne somo wechego mago mag bedo nas kata jachiw thieth kuonde mopogore opogore kata kamano ne en mana wuoth mopogore opogore mana bende entiere godo ka irango kar kanyo bende e iteno mar adek kanyo kama chiwe sigande e yo malach ahinya kaka wacho ni en bende ne oloso kod boyfriend mare kata jahera mare ma bende ne wacho ni ne bwogo negi gin weche mage mantiere kar kae giwacho ni mondo nyathi ywe mayom gidwaro ng'eyo mathoth ahinya kotenore kod wechegi duto ma bende nitie nyaka Ramogi Jwang' e ite machielo ang' orang ka ite mar 4 gazet mar Daily Nation kanyo kama orango kanyo ni jotend migepe oketgi kama chal nade mano kama giborango kanyo ni gibedo gi rombe moko otieno mondo mi gine ni chenro mag bende dhi e yo makare ne igeno kanyo ni gidhi bedo ka ginyono ratil tikono gini ng'ama tiyo e yo makare ng'ama ok ti mano ka gintiere romo mano ma timore Naivasha omiyo peke ite mar 4 Charity ono kanyo ka Musalam Davadi jatend migepe loso ka kanyo ka en gi jotend migepe mamoko to en gimoro ma igeno riti kata kirito ni gin gik mage madhi bedo kar kae iwacho ni gini ma gibedo kanyo ka jatend piny Kenya osomo negi mondo mi gitimne tich mano yieregi mondo gitim kanyo ne sirkal. Owinjo giti ng'eni sani ng'eni jo Kenya wan ga gitimoro ni okwa demand ni jogi owinjo ti osuru wae machulo jogi koro owinjo gitinwa maber kaka owinjo timre koro en gima ber gidhi adhi e scrutiny kaka jatend Kenya wacho kaka jatend piny wacho Uhuru Kenyatta ni odwaro luwo mondo ne ni ng'ama tiyo to ng'ama ok ti en gima ber lakini wambe kaka jo Kenya owinjo wasiggi owinjo wabed kwapenjo gi penjo ni to into kari ni wacho ni bro timo kama mae gima owinjo tim to nang'o kitim koro mano to en gima rach en gima ber. Nyaka Ramogi Jwang' e ite machielo ite mar 6 kantie sigana ma koro ineno kanyo picha moketi ang' orange ne kar kanyo mano e ite mar 7 kanyo mang' koni ni gintie yo machal nade to Charity ang'eni thuolo madongo ka dong gi thuolo ma dakika 3 nego bino rango gik mathoth ahinya ma pod ntiere e gazet kar ka nitiere omenda ma inono kacha molal e kaunti ma Nairobi mano City Hall maromo bilion 18 tiende nang'o ka irange kar kanyo magi bende ne olal e kinde higa mar 2016 nyaka 2020 mano kaluwore kod report mano mar Auditor General gigi timore omenda lal omenda gi jopiny dwaro mondo mi ong'e ni gitiyo kanye gidhi kama chal nade kineno boke ndiko gima chalo kama nikech omenda gi ka irango gi kata nitie mathoth ahinya mano lal e kind higa 2019 nyaka 2019 nyaka 2019 ma bende kaluwore kod EACC kata duol mochung' ne rango bidhruok kod kedo gi mibadhi e pacho ka mag oganda bende ntiere kar ka omenda ma kama wacho ni olal wacho ni moko bende osebed kachaka itiyo godo kod kaunti ma Nairobi. Gilal nade ing'eni penjo ma owinjo wapenje ni to gilal nade nikech kidhi chulo kata gimoro City Hall donge ntiere bank account mimi ma ichule pesa gi to nyiso in gi receipt imi receipt ni pesa ni chulo kama
unless jogi ntiere pesa ma ok gichul e account imi e lueti. Koro magi cases ma osebedo kadhi mbele. Koro wawe wacho ni gigi lal, wawach ni ng'ama kawo pesa gi. Owinjo wachak penjo ni to pesa ni gidhi kanye to ng'ama kawo pesa gi. Koro ma ne gima owinjo walu gigi. Ok ni wawacho ni pesa olal nade to pesa tichulo e account. Ng'ama kawo pesa gi. Aya. Ntiere kama chielo kaka ma bende ka wanene mana piny ka kama intiere mane ite ni mar city hall ni. Ntiere jaloso kata jaloso e lo EACC mano spokesperson mar EACC kama intiere kar kanyo Eric Ngumbi owacho ka ni lal mag omenda e apise mag counties kata apise mag sirkal ok en gino ma minya wacho ni mana e county ma Nairobi kende. Kata kamano wacho ni omenda gi lal omenda malal kaluwore kod keto lony manyasani kata automation e choko mag osuru ni malo ahinya kirangi counties mamoko bende. Manyiso kata Nairobi ka kende. Kata wacho ni ero uchul gigi kaka lembui kakalo kanye uchoke yo mbui uket gi kuri uket gi bank account miwacho uket pay bill pod tie thuolo maduong' ahinya ni omenda gi nyalo bedo ni lal mathoth kata ka gintiere accounts machalo kamago. Kore ma lokruok mag paro mano mag jotelo kuonde ma gintie mondo mi giked mager ahinya kod mibadhi mabende biro kata mienjo ka gintiere kache county mopogore opogore. Nyakora Ramogi Jwang' e ite maraboro nitiere koko mantiere county ma Kiambu ma koro keto Gachagua kama tek. Iwacho ne sirkal mar Kenya Kwanza nwawinjo kanyo ka Gachagua ne loso ka nitiere weekend mana modonjo ma koro chako juma manyien ni. Wacho kanyo ni kama gintiere kaka jogo mawuok masa mar piny Kenya ka gin shareholders gin jok manigi shareholding maduong' ahinya e sirkand Kenya Kwanza kata kirango riwruok mar duond bura mar UDA mano ka luwore gi kwan gi mago ombulu kata gima chalo kamano kaka nolieke. Wach mantiere ka sani oganda mabende koro dwani governor masani mano ma Kiambu owuog e apis koso bede apis. Iwacho ni kweth mantiere i Kenya Kwanza bende kata ntiere ng'ur ma opogore opogore. Kaluwore kod gino ma Gachagua bende koro kale nitie jogo magoyo governor mano ma Kiambu mano Kimani Wamatangi gimane mantiere kar ka monego bed ni bende irango e yo makare mano ka otenore kod yiero mabiro 2027 gin kwan mage monego bed ni goyo en koko mapontiere masawa mar piny Kenya. Iwacho ni en ang'o miyo Mount Kenya kata gwenge ma Central nitiere kod liet machalo kama e kinde. Gwandruok mar governors gi allies to maya gima osebedo kadhi mbele to ken kata Kiambu kende kata Nairobi kado paro kaka governor wa Sakaja gi Sifuna en ga en mana gwandruok to kidhi en gwandruok kihiga en gwandruok kamora mora. Koro aparo ni owinjo jogi omi governors thuolo mondo oti tich nikech gwandruok omedre to ok maendeleo ok bitimore nikech in ibo bedo ka isolve dispute kositiyo ipo ka kiny impeachment idwa bedo impeached. Koro owinjo omi jogi thuolo mondo giti. Haya, Nyakora Ramogi Jwang' odhiane e ite mar 16 kata warangi ite mar 17 to watieki ang' warang mana ite mokwongo gazet mar The Standard Bank kang' watieko sani madhiane ite mar 16 ite mar 16 kanyo mantiere weche mopogore opogore. Iwacho ni digitization is the future. Donjo lony manyasani e chenro mopogore opogore kata counties wa bende biro kaka achiel to sigana mondi kanyo kod governor mano ma Murang'a Irungu Kang'ata ma bende olere kar kanyo gik mopogore opogore monego bed ni gitimo mondo mi onen lony manyasani bende obedo kacha e counties kachiel koda ka chenro mopogore opogore ma gichwalo ne jopiny. Olero kar kanyo kaka sirkal mano mar Kenya Kwanza kotel kod jatend piny Kenya William Ruto osebedo kadhi nyime kod wechegi mag lony manyasani. Kolero kaka kanyo mane gimomiyo bende yiero mokalo nobedo ni gima yot. Aya mano kama gintiere kar kanyo. Kama chielo bende Nyakora Ramogi Jwang' mane bathe kanyo ite mar 16 ka ite mar 16 ni kama wanyalo nene mondo mi wane e wiye kanyo ntiere sigana mondo kanyo kod Agnes Kagure wacho ka Mother Language Day ma bende gin gik mage monego bed ni rango. Iwacho ni why it's prudent to embrace our mother tongues mano kama ntiere odiochieng' ma kawuono. Charity omiyi mor machal nade kinyalo loso e dho mama oganda winji kama intiere kigoyo mbaka. Iwacho ni gipogore mopogore dholuo ne mana achiel kuomgi nitiere oganda Gikuyu nitiere Jolang'o nitiere Abandu mopogore opogore. Kata kamano jandiko Agnes Kagure lero kar kanyo ni en ang'o omiyo odiochieng' ma kawuono iwacho ni kawuono en midhiale World International Mother Language Day ma bende twak mabiro sani monego bed ni wawe thuolo mondo mi twak odonji mano ka Sharon Ong'aw dhi bedo kae
achiel kachiel. En gima mit ka inyalo loso gi mother tongue ni kata dho mama. En gima mit kabisa. En ga gima lit kabisa samoro kidhi dala to ing'eng ji wuoyo to ok iwinj gimoro amora. Koro aparo ni jonyuol owinjo ket chenro ma nyithindo puonjre dhog-gi mondo ging'e. Iparo kata ntiere conferences ma kata kidhi jo China ok giwach ga kizungu, giwacho ga mana Chinese. Koro un manyuru interpreters mondo uinterpret. Ok ging'ang'ana ga giwacho kizungu kaka wang'ang'ana. Gin giwacho ga mana Chinese in loke kidwa winjo gima giwacho. Koro wambe winjo wa med ng'eyo dhogewa kata lugha za mama zetu. En gima ber kabisa. Nyakoro mojang ober. Parane ni jang'wech moro wuok Homa Bay miluongo ni Sharon Ong'ao. Odhi ringo ng'we ma Chicago Marathon. Otieko gacho bet namba 1 to komiyo microphone ochak loso. Ochaka ni Nyakoro Ramogitvlive amora ahinya mar yudo loch makama. Lojni ojiwa kendo omora ahinya. To keto wasunge ka bende ondiko jaluo moro kacha manyalo translate. Dong mano tich machielo bende chako neno. Chieng' moro ka abiro thuolo mar rengo. Charity. Gimiya gino kama machako wuoyo. Nyakoro Ramogitvlive en moro mar aringo okiot. Ni winjo nade. Ipenja ni how you feeling? Adwoke awinjo. Adwoka gi dholuo kora ando kaka winjo. Oda mi abag ni mbele kanyo kata kamano atieko maber agoro Nyasaye erokamano. Gimiye jok moko tich. Joluo bende odhi oko kacha. Giyude tije mamoko mopogore nikech ka nitie jok ma wuoyo none okata tuke mag Afcon mana mano rumo kar kae mano kaka Adigara mano jatugo masulu ahinya mano mar Ivory Coast itimo ne interview kakanyo gimoduoki mana gi Kifaransa mana kama ntiere kar kanyo to beni channel China no gi joma ntiere East Africa ka ma wacho Swahili Kizungu ma bende nok nyal ponono winjo ka ng'at machielo loko koro ka gima kamano timre ma ng'ato jado thuolo mar loko tije bende nyalo mana medore Ramogi TV biro dongo garani ka ondiko ka gi jok moko nikech dhok mo wacho Nyakoro Ramogitvlive dela ne dho mama odiochieng' ma kawuono kamora ma intiere ma network mabiro ka kod nyawadwa Sharon Ong'ao sa tang'ene rengo matek ahinya dakika 6 osekalo Phoebe Charity adani watiek ka gazet mar Nation kod machinglo mantiere bathe ka wadhi bathe ka ntiere cartoon wanene ka imien pachi inang'o neno kar ka no ng'ama orwako law moro maratong' gi koti suit marateng' to diyo od bura gi wach mar housing levy ma en atamalo 3 kama ntiere kar ka osome tielo mar 2 odiochieng' manyoro nokalo jogo mano wacho yes ne gin 141 jogo mokwede ne gin 50 kod 8 mano kama gintiere kar kacha ji mopogore ntiere kaka ng'ama chalo speaker mar Senate ntiere speaker mano mar od bura mamalo ma oparo ma pontiere kar ka kona giminya neno wiye ka od bura to chonde wiye osemuki gi housing levy monego bed ni gere kose wiye kache mida golo oket housing project manyien e wiye kona kaka nene Kinyalo paro wach housing levy ni jatend Kenya nowacho ni gini to bro kalo kata wahero gini nyaka bro kal to kineno kaka ng'ani chal no omero di od bura ma chal ni kata omukore to okalo wabro ywak lakini gini chalo ni osekalo koro jo Kenya kata oganda jo Kenya nyiko Ramogi wakasura kasa manya tiji ti matek gini to wabro chule Nyakoro Ramogi winje ibo chule kata ibo chule wabona ne kanyo kaka ibo kale wacho ni mana demokrasia jogo mathoth biro thuolo mar gi mar wuotho gi gigo ma gidwaro to kata jogo ma noke od bura bo mana wuoyo kata ka en go koko ibo mana go koko to bang'e ung'e gigo mabro bedo kata katimore Nyakoro Ramogitvlive gin gik moko mopogore ma bende ntiere kar kae ang'eranga ne thuolo mag tije kik iwach Ramogi TV ka bende ok wakonu ahinya mondo mi ok wakonu kama ntie thuolo mag tije e ite mogik gazet mar Daily Nation ka ondik thuolo mag tije ne obila maneno chenro kinyi ma kawuono DCI dwaro obila manya donjo kacha mondo kon gitimo nonro gintiere kar ka ondike gimomiyo onego bed ni kar ka obila mantiere gi degree kata diploma e weche mag IT kata mago mantiere gi driving license ibo mi thuolo mamalo ahinya koro gigi becho somo ber kata kibedo bila jadi agi oboke ni moro kikidhi adhiya onyanjawi mbele kanyo be kikwarange sani ka ng'ido thuolo mar nene e yo makare ang'waranga ne kama chielo mano kama ang'wane director na oketo na penjo moro ka ntie penjo moketo kar kata wasoma Charity penjo ni wacho ni is marriage still worth it
Kene en tung ni mopogore opogore wacho kata ni submissive wife. Bende gin gik moko ma pod tiere e iye ka. Iwacho ni mae sigana ma bende kineno kae ka oganda ndike gitimi Karimi bende lero weche mopogore opogore ahinya. Iwacho ni African woman onego bed ni ng'ama chal nade e weche gi bende iwacho ni weche mag marriage mana kama karka director ka winje yo makare ka diponi podi wuoyo ang'eni ang' ayudo ne thuolo mar winji e yo makare kata kamano ang'eni Charity maya sigana mang'wa tieko godo ka warango ite mokwongo mana machuok ahinya weche mokwamulo e gazet mar The Standard. Iwacho ni ero penjo ni ka is marriage still worth it? Yes, marriage is still very worth it. Iwacho mana ni kao mana mari, asiye kupenda wachana na yeye, anaye kupenda pendana na yeye. Koro hii kao mana mari to iloso mana ng'ati. Nikech kikao nyako ma wawache ni gole bungu kata kienyeji kaka wahero luongo gi chande donge. To ilose alosa obed kaka nyako midwaro. To kiyudo ma broiler be ma Nairobi, bilose alosa mondo obed kaka nyako midwaro. Koro marriage is still very worth it. En mana ni ok wahero tiyo, kodwa tiyo matek. Wadwaro ready made, mabiro to kiti, nyaka wati, mondo gigi oti. Nyako Ramogi, ng'iko nani mane ite mogik mar Daily Nation. Kata kamano, ite mogik en mar DCI. Some ing'e ibed kod ng'eyo mathoth mantie ka. Gazet mar The Standard ite mokwongo chal kama. Iwacho ni jopuonje ma bende nowito ngimagi e yore ma opogore opogore ma bende osene kata ka ichulo omenda magi. Mae gimoro moganda moko osebedo ka rito. Nyoro nalose weche ma jopuonj ma otho kantiere gwenge ma nyandwat ma piny Kenya moneg kod jonjore bende osebedo ka ichulogi. Nano kanyo Collins Oyu jagoro maduong' mar NAT ne kwayo gima kamano mondo mi ochop kare. Gin gik mage mantiere kar ka. Omenda mathoth ahinya mantiere kar ka monego bed ni ichulogi. Ero mano ka irango salaries mathoth bende nitie kar kae mosebedo kanyo ka dhi nyime. Iwacho ni dead teachers mosebedo kata ka yudo omenda. Dong jogo nego bed ni ka isewito ngimani nitie kaka TSC golo mana nyingi kumoro mos. Tin jogi osara pod odhi gidhi account nga nikech kata anyuola gi ok ne omenda machalo kama. Ma omi peke ite mar The Standard ka wayude The Standard nitiere chal ka gima onge ka wayude bende ang' watang'ni in kode kar kanyo omi paro machal nade jogi maponono kata anyuola gi bende gomba yudo kata osara mane ng'atgi yud to koro ok yudi. Ing'eni Kenya wan gi milruok mang'eny. Ineno ka sani dong wayudo mana kamoro iwacho ni counties City Hall be pesa lal. To ma omenda ichulo ne ghost joma nosetho. To ne ntiere kata last week be nwang'iyo gazet moro iwacho ni ghost workers be ntiere michulo pesa. Magi gik madhi mbele. To jogi gin gik ma ong'egi. En mana ni ok wawuog oko wawache ni pesa ni dhi account machalo kama. Nitie ng'ama kawo pesa, nitie joma chamo pesa gi. Koro owinjo lugi gi maber. Wawe wacho ni dead teachers paid money to who, to where, how. Koro owinjo walugi gi kik wawacha ni ochulgi kama ichulogi nade. Kineno kanyo omenda maromo kanyo milion 446 duto mosechul e kind hik omenda mar 2021 kod 2022. So mibed kod ng'eyo kar kanyo. Nitiere masira manotimore mar gas manomuoch kendo nowang'o oganda mathoth kamoko nowito ngimagi e gwenge ma Embakasi ma bende sani omiye peke ite mar 2 kod ite mar 3 ang' iyudo ne thuolo mar ng'eyo ni gin gik mage ka otenore kod muoch mar gas ma kamano Nyako Ramogi jwang'e ni bang' mano ite mar 6 lang' morie mokalo. Iwacho ni e piny Afrika kata e pinje mag Afrika jotend pinje mage mafuyo ahinya. Iwacho ni ero Ruto Tinubu mano jatend pinyno mano ma Nigeria gine jotend pinje mafuyo ahinya. Gifuyo ahinya e Afrika kata e pinje maoko. Ondik kanyo kuonde ma jatend piny Kenya osedhiye kaachiel kod kuonde ma jatend pinyno mano ma Nigeria mano Bola Tinubu bende osebedo kata ka dhiye. Iwacho ni jatend piny Kenya kuonde ma osebedo mana ka entiere oko e dweche 18 mokalo. Jatend piny Kenya osebedo oko ka entie koonge pachoka mano ndalo 104. Uhuru Kenyatta nobedo oko ndalo 95 thuolo kane entiere kar kanyo e dweche 18 mokwongo. Bola Tinubu kaachiel kod ka Buhari Tinubu osedhi mana oko na 71. Buhari ne ni oko ndalo 59 mane sigana mantiere kar ka. Koro kisomo inisewuok pachoka kuom ndaledi are niga chakre wach mogik gi paro ewi sigana mantiere ite mar 8 Charity.
Nyikwa Ramogi fuyo to krach ng'eni imbe teme yude telo dipo kifuyo koro kike ywaga ahinya. Dipes jopiny. Nowacho ni omanyo ne jo Kenya tich. Donge jatend jo Kenya nowacho no manyo nwa tich. Imbe kidio laptop dola sign chagulo ni dola. Nowacho ni wadi dola to dola wuok. Koro nowacho ni omanyo nwa tich. Koro wakwe chunywa wane ka otieko 5 years ko abobedo gi tije gi koso gibo bedo tije hewa. Wariti. Ero kamano nya charity kondo thuolo mar biro to kodwa okinyi makawuono. Ero kamano. Nyakora mojona ntiere kae kod Charity Kilei jafwambo mane od fwambo mar Pamoja FM ntiere kod kachiel mondo mwana ane gazeti. Okinyi makawuono abed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore gazeti. Waledha bed kod siso mar dhi nyiewe ni gindo koro kata gichal nade. So mane toke kanyo gimomiyo Arsenal bende koro chal ka gimo chako ng'wech mager ahinya ka koro gichomo kaw league koso gida wito league kaka season mokalo. Mago nitiere karka. Kete mana karka nyakora mo jwag ne mar weche mag tuke bende nitiere ka e gazet angiso mi bed kod ng'eyo. Nakelo ni chenro manono mag gazet odiochieng' ma kaunda ikose kala paga ng'wen tok achiel. Twak mabiro en mano mar dialo do mama idhi taka nyoko nyawadwa Sharon Ong'ao. Mano sani nyaka orom kanyo sa 2 mar okinyi. Ikete mana karka ang watwa kod achiel kachiel. Nyinga Cleophas Roch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango rito masane manere e chenro mar Mbakoro. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi weche. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV.
yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo los go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa tich adek saa 3 otieno kik bari. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, mondo bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorom gajuang dakika 21 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma en chenro mar piny adonjo gi twak sani. Nyakorom gajuang odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 21 dwe mar 2 higa mar 2024. Higa ka higa odiochieng' maket kod ma piny ngima hingo odiochieng' romo ng'ere kaka International Mother Language Day kata dhialo odiochieng' dho mama. Omiyo kaka TV mar Ramogi mo odiochieng' makende ma bende wadhialo wang'ene ni dho mama osekonyowa nade. An awuon dawacho ni dho mama osekonya nikech kan ka nyiso ni ayudo yuto mara kokalo e dho mama dong ber. Omiyo kiny ma kawuono bende wasomane na paro bende dho mama osekonyi e yo mopogore opogore. Omiyo kiny ma kawuono bende antiere gi welo ma bende obiro bedo kwasomo godo paro. In bende kwa wi oko inyalo oronwa ote kokalo lai mago magote machok 2-6-000 mbui mag oganda wabiro ni achiel kachiel. Mano moriwo mbui mar YouTube, wantiere mbui mar X kanyakla kod mbui mano mar Facebook. Ibiro bedo kiketo ote moramora mintiere godo, wabiro bedo kwasomo kwa dhi nyime gi chenro makama. Antiere kod yawuot luo 2 ma bende olimo kinyi makawuono to bende amor nikech ma bende no kang' mokwongo ma bende gin duto te gitimo limbe e TV marwa mar Ramogi. Mokwongo an gi John Orlando ma bende en director mano mar kar tiegruok mong'ere kaka Summer Institute of Linguistics kata SIL. Arwaki ni machiegni. Nyalo mna ka thuolo mano mar moso oganda. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawre uru. Ako winjo an John Orlando to atiyo gi SIL International kuma wadhialo dho mama. Adokero kamano kuom Ramogi rwako waka kendo amor biro wacho achiel ariyo kuom dho mama. Ero kama na yenya ngini kwa dhi nyime gi chenro makama ibiro bedo kinyisowa ni kar tiegruok mar Summer Institute of Linguistics en ang'o motimo ahinya nye kar tiegruok makamano. Kopogore gi manya Nyakorom Gajuang' bende neno wendo na mar 2 kanyo nyinge Sandy Orie en jaduong'
makanyakla mano e kar chungo bura ma Kibra. Sani in bende arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon, amor bedo ka. En dhialro makende ahinya bedo gi joka Ramogi TV. Miyo kawuono wadhi dhialo dho mama. Ang'eni penjo mabende samoro ng'ato nyalo penjo kapok wadhi nyime gi chenro ma kama, jaduong' kanyakla tiende nang'o? Samoro ne nyikwa Ramogi Jwang' makia. Jaduong' kanyakla e yo machuok en achiel kuom jodongo moyier mondo ota chokruok mar joma timo weche mag lemo, grube mag lemo itayoga gi jodongo. Koro jaduong' kanyakla en mana grup matin mar joma timo puonjruok sana sana mar muma. Ya weche mag muma, weche motenore kuom puonjruok muma. Koro gino maro ni nyikwa Ramogi Jwang' ong'e ni jaduong' kanyakla en ang'o, ka koro neno ka koro ne kanyo ni Sandy Orie jaduong' kanyakla Kibra ero oselero ni e yo makare. Jor kachako mana kodi, wachak mana gi kar tiegruok mano mar Sama Institute of Linguistics. En ang'o motimo kanyo? Sama Institute of Linguistics nochako kaka kar tiegruok kaka Sharon owacho. Ne ochake gi jaduong' miluongo ni Cameron Townsend, kamiluongo ni Arkansas, USA. To nochakre nikech jaduong' Cameron ne nigi hero mar konyo ji mondo som muma. Koro ka nodhi e piny Mexico to noyudo ka kotiyo gi dho English to joma oromogo wacho ni to Nyasachu ni ok wach dhowa. Koro nochako kar tiegruok during the summer. Ing'e ni e piny wasungu nitie summer, winter, gimago. To koro ji ne biro to puonjre e kinde sama ae gidhi to gikonyo ji translate muma gi dhoggi. Koro organization miluongo ni Sama Institute of Linguistics noyudo nyinge kamano, lakini tich maduong' ma watiyo en translation mar muma, gimiwacho gi kizungu ni language development. Ndiko dho mama mapok ondik ga nyaka nene, nikech nitie dho ji mang'eny mapok ondik ga. Mano Sama Institute timo. Wan gi jomo somo linguistics mang'eny, experts madhi e piny ngima, expert madhi 950 mosomo nyaka PhD level matiyo e piny ngima kuonde ma watiyo. Wan e pinje 98 to watiyo sani watiyo e communities madhi 1341. To tich ma watiyo e piny ngima seche gi impact ji madhi 855. Mano kudhialo dhok mopogore opogore. Dhok mopogore opogore. Ang'eni wadito te wadhialo dho mama odiochieng' ma kawuono, emomiyo ni bende nwa luongo uma bende uyie mado mar biro e TV mar Ramogi. Gir mar nyikwa Ramogi Jwang' bende udhialo odiochieng' ni odiochieng' ma kawuono. Mana ni Sande okinyi ma kawuono kanyalo penji ni nang'o meni idhialo odiochieng' ma kama? Why is the today? Nyalo penjo ni why is it important to you? An kaka Sande Orie. Daher wacho ni nok ang'eyo kata ni nitie odiochieng' moket tenge e higa mondo ji okete paro dho mama gi. In fact, gino nafwenyo mana nyocha. Kogwela kae, to mano nomiya thuolo mar paro matut e wi wachno, nikech dho mama osekonyo thothwa e yore mopogore opogore, to en gima ber keto gino e paro. In fact, na winjo ni chakre higa mar 2000 odiochieng' ma 21st February higa ka higa osekete tenge kaka odiochieng' ma koro iparoe kaka dho mama osekonyo ji. Omiyo an bende rwako parono e yo maber, nikech an bende nitie chenro mana timo mondo achak timo tiegruok e dho mama. Kata mna kikia ni dho mama ni nitiere. Kata mna kikia ni nitiere odiochieng' makende midhialo godo dho mama. Natimo kamano. Omiyo en odiochieng' ma thoth jo Kenya kata jo piny te onego kete paro, nikech en mich makende ahinya. Bedo gi dhok konyowa wuoyo gi jowetewa. Jomoko bende ng'eyo ni ng'ama wuoyo dhok ni nyaka bed ni owuok kama kama. Omiyowa identity.
e yo machuok be. Iwacho ni dhok miyowa identity. Emomiyo kiny ma kawuono bende ang'eni nitiere moko kuom oganda ma samoro nitiere Kenya nikech tinde iwacho ni ji intermarry. Omiyo kiny ma kawuono ang'eni achiedh nade ma samoro jok moko nyalo bedo godo John. En kotende kod samoro an kaka Sharon Ong'aw, an Nyaluo hadhi ayudo kata mana dhok ma kata mana jadhot machielo to kendo ere kaka nyithindo bende koro dhi ng'e dho mama. Aparo ni mena achiedh nade masani matimore. Akeni un kaka Sama Linguistics akeni unene nade e yo machalo nade? Mano achiedh nadi mantie, lakini gima watemo emphasize kaka Sama Institute of Linguistics en ni ka nyathi donjo e school, especially those early levels of education, ber kochako gi dhok mong'eyo. Nikech kata kwano ka ng'ato timo dong ichako from the known to unknown. Koro ichako gi dhok ming'eyo ae ibro dhi e dhok mikia. Donga penjo kata mna John ne dhok mang'eyo samoro en dholuo nikech dala kacha nyithindo ichako ga mna gi dholuo. Bora Nairobi kama neno ka the first language samoro nyalo bedo Swayo kata mana Ingereza. To dala kocha acha kata mna ni kaka intega mpaka to ngache ni modluoro Kisii kata mna gi Migori kata mna Kisii kata mna go Ugisi. Neno ka kacha nitiere jo Kisii to nitiere joluo. Class kacha dongindo kinyalo loso gi nyathi dholuo. Koro gima important en ni ing'iyo ni kuma antie ni. Dhok mane maloso gi chunya, which is dhok ma iwacho gi dhok Ingereza ni which language do I value most. Nikech onyalo bet ni en dholuo, onyalo bet ni en dhok mar kumidake no. Lakini king'iyo pinywa ka, kuonde mang'eny ji wacho dho mama. Ang'eni isebaye e Kenya kae bing'eyo ni nitie kuonde minyalo dhiye ma nyaka idwar ng'at machielo malokoni. Parie information ma ng'ano miyi samoro ng'at malokoni ni ok mi wach kaka onego bedi. Ka dinende bed ni iwinjo dhok no, dikori winje alisi kaka en. Koro gima wawacho kaka Sama Institute of Linguistics en ni kaka wadwa osewacho ka ni language miyo ng'ato identity. An Jaluo nikech awacho dholuo. Language ema wa preserve go culture. Kitewa gi timbewa. Ang'e kitewa gi timbewa nikech awacho dholuo to onyisa kitewa gi timbewa kitiyo gi dholuo. Koro ber ka wang'eyo dhowa eka wang'e culture marwa. To bende research, nikech Sama Institute is engaged in research bende. Research nyiso ni nyithindo mopuonj gi dho mamagi, gi dho mama magi dhialo magi hero dhok maloso gi chunygi. Ka gidhi e skul, ka gichako puonjruok e dhok mamokogo, kata obed English kata Kiswahili, gidhi maber moingo nyithindo mane otere skul ma dala giwacho dholuo to e skul giwacho dhok mamoko. Koro en gimoro makelo konyruok e ngima dhano kamoro amora, obed Jaluo obed jadhok mane, kochako gi dho mama to bro dhi maber e ngimane. To bende unte ubro bedo kuyiero koda sande gi John ni chona kanwa chako nikech ampa nagene nonyuola chon matin kanwa chako ramna sikunde nipuonjo gi dho mama dogi kanwa chako ni puonjo dho mama to dho mama tindo puonj kata mne sikunde mana ka John bende wacho ni samoro nyalo nyisi gi wach moro gi dho mama ko nyisi gi English to kwani winje e yonero makare akani sande biyiere gi wach makamano. Ayie gi wach makamano to bende nitie wach mitiyogo momulo ngimana bende. Ane chal mani describe kama ni chake cha. Jaoda ok en Nyaluo, en Nyanyeri. To gima hero kuome en ni en mano jiwa monda alok kata timo chenro mag lemo gi Kiswahili walok gi dholuo. Wariw lwedo chokruoge ma itimo gi dholuo nikech en noseneno ni chon no katiga gi dholuo natiyo mana gi Kiingereza kata gi Kiswahili to nyithindo ma Nyasaye ogwedhowa miwayudo gin bende koro ne gidhi lalo dholuo. Koro nonyisa ni onego wakaw okang' kae nikech dholuo e dhowa. En Nyanyeri to wacho dholuo e dhowa. Ma onego warit e yo maber. Omiyo we watim chenro
wadonje kanyakla mar dholuo e riwruok mar to en bende nong'e dholuo koso en bende koro da puonjore ka nyithindo ka opuonjore kaachiel gi nyithindo. Fact osetimo dongruok maber ahinya. Sani onyalo kata chwalo mbaka matin gi dholuo puoch gi pak kabisa. Nikech mano bende ting' ma bende dintiere godo. Iwacho ni kata mana kaka the head of the house, iwacho ni the head of the family ng'ato kata mana kaka puonjo kata mana yawa mage mano mar ng'iyo dho mama. En mana ni ahero kaka ikele sande nikech ing'e ni wach ma bende samoro wiwa wilga godo kwa ng'iyo kata mana dho mama wan wanene ga mana ni e ot kende to kanisa to nikech mano e penjo maduong'. Kawuono Sharon ong'awo samoro an nyaluo to ka manyo kata mana kanisa kata mana buore Nairobi ka hada mana dhi samoro miwacho dho mamoko nang' mne kaka man kata mana kanisa ma wacho dholuo mano e penjo maduong' kanyo sande. To mano en gima thoth ji in fact asewuoyo gi kata joluo ma owuok Kisumo matiyo Nairobi ka. Ng'eny gi sama anyisogi ni tinde an ariwora gi kanisa ma dholuo emitiyogo, gibuok ga ni man to dholuo matek ni emitiyogo e lamo. In fact pogruok ma aseneno chop sani en ni an mo comfortable sani kata chwalo mbaka gi dholuo, wuoyo wi topics mopogre opogre kawuok e muma kata ka gin topics ma kawaida. An gi thuolo zaidi sani compared to chon. So aneno ni timo that change ka okang' ma wanyalo wacho ni en okang' mar yie kata leap of faith ma thoth ji ok dwa timo osekonya nikech sani anyalo kata tayo mbaka e yo maber gi dholuo ma pod atimo steps, anyalo wacho ni ane baby steps poka chopo bende kata mana somo godo kuma bende ok yot kata mana yalo godo kata moro ni ng'iyo gi dho swayo ok yot. Ang'eni mago bende wadhi bedo kwa losi kaka osekonyi isewacho samoro kaka ikonyo godo ji nikech ing'eni bende kosekonyi gimoro nyaka ikony godo ji. Kuom ranyisi okiny ma kawuono kiwacho kata mana John kaka motelo ni wacho ni samoro nyithindo wan kaka jonyuol wanyalo bedo ni wapuonjogi mano dho mama to chon bende nantiere ga buge mane ndiko kata mana gi dholuo tindo kanegi ahinya nantiere kata mana gazede mana samoro ndiko kata mana gi dholuo tindo kanegi pogogi ahinya dictionaries mag dholuo tindo ka winjgi ahinya. Dibed ni nitie kata mana kaka koth osechako gowa achni kata mana kaka joluo nikech koro mae dhowa ma bende koro wang'e kaka dho mama dibede koth osechako gowa kumoro ma kata nyithindo ma bende koro inyuolo tokwa samoro ok nyal kata mana ng'iyo kitwa gi timbewa e yo makare. Mana adier sani buge mag dholuo kata kidwaro story books man gi sigana mopogre opogre mag dholuo samoro ok inyal yudo, lakini gima ber en ni SIL mano e tich ma watiyo. Wandiko buge matindo tindo miluongo ni primers. Kaka higa mar 2021 ne watimo buge 232 e dhok mopogre opogre nyaka mag dholuo ne wan gi magi Kikuyu, Kamba, Turkana, Kisii, Giriama. Koro bugegi mane penjo maber. Nikech okwanegi ing'eni chon an kata mana kana wuotho e street kata mana wacho ni nikech an onyuola e kaunti ma Kisumu kacha nwawuotho kata mana tie Kisumu Boys kacha neno kata mana ka buge opange dholuo tit macha kenango tindo okwanegi omiyo wanyalo penjo ni iusogi kanye. Koro buge ma watimogi project kaka mano obedo sponsored gi World Bank. Koro ka gitimo to giwacho ni bugegi wadwa ni utere community. Ok waus gi e streets koro samoro ok inyal nenogi lakini iyudo ni otergi directly to the community ma sponsor dwaro ni mondo tergie. Lakini en gimoro ma wanyalo scale up. Owach ni ka wanyalo golo bugegi te mondo water ka gin mag dholuo wayud kaka waterogi e piny luo te. To mano ing'e ni dwaro support maber. Ma ugolo buge ka unji million awach tu dwaro buge 2 million kata gin buge matindo tindo mano dwaro support financially weche mag distribution gi kaka mago lakini buge to ntie nikech aparo ni mano be challenge ma bende aketo nikech samoro kwacho ni utero gi direct ni communities samoro an kaka Sharon samoro an gi nyathi manyuolo to nyathi kanyuolo tan buore Nairobi ka an Edward
ada dhi bookshop nikech community samoro kan target market mare don kaka koro olalo jomoko ka e diere ka mana dier mano gima koro nyaka adhi kuom jowa matiyo tijni anyisgi ni gigi dware ni wakete shelf mondo ji oyudi ng'ato ka dwaro kata an asedwaro buge mag dholuo nitie masayudo matin to gima mora bende ni Ramogi nyithinda wero nitie gimoro manukelo miluongo ni tapki angene chenro mandorumo angene mam koro mano ne gidwaro ni sakasama mano dhi mbele to gin kanyo ging'iyo nikech giwacho dholuo matin to ka giwinjo wach wad moro matek mar dholuo gibiro penja ni to mae ominang'o koro ukelnwa moko kaka mago to wan bi wakel buge mondo dhowa obed preserved. Ang'e ni dhok to pogore dholuo mana achiel kuom dhok ma bende wawacho e piny Kenya kaka konage ma bende TV ma bende samoro nyalo mana keto ne nyithindi mar mondo mi gipuonjore nikech wantiere gi chenro mopogore opogore. James Rabala nega ka puonjo u chenro mano mar 111 dhowa wange kitwa gi timbewa chike mago mag luo ngine tinde bende wadongo ma samoro kata mana wanyalo wilo gi chike emeni nyalo kata mana kodiochieng' ma kawuono ng'ato nyalo kawo kata mana okende kata mana nyamin gi kokia nikech tinde bende galamoro bende chokruok ma bende nitimo chon e dala aneno kaka kata mana tinde ji ok tim e yo malong'o kaluwore kaka piny bende dongo bende kopogore gi mano Sandy Orie kaka jaduong' kanyakla mane gwenge mag Kibra ni wacho ni bende jiwo oganda kotenre kod alama mano mar puonjogi dhok mopogore opogore gino marani kata mana e alam makama bende untiere gi dhok kata mana kopogore kata mana gi mano mar dholuo mano mar puonjo oganda mamoko mondo kik wegi oko donge wan gi chenro in fact wan gi nikech tinde thoth ji ong'iyo gi tiyo gi mbui internet wan gi website ma jaber ahinya website no kilime onyalo konyi nikech website no oloki chop nyoro na timo checking na yudo ni dhok moselok kanyo gin dhok machopo 1,087 to dholuo en achiel kuom dhok moselok e website no mano wapuonjo ji wach Nyasaye to website no anyalo kata share the actual web page www.jw.org/luo kikete kamano to oyawo ni buge in fact namor ni John gini bende die tijno mar loko buge so kidonje website no idhi yudo buge mag dholuo koro moselok from English to dholuo muma bende ni kanyo online ma from chakruok nyaka fweny complete kata kindika Google search ni somo muma e internet tera e website no direct yawo ni muma no to ichaka soma en dholuo ma mondike yo ma leo kabisa so mano en achiel kuom websites ma ajatiyo gago to kata sama atayo puonjruok muma gi ji nikech mane tich moro ma atatimo website no osekonya ahinya nikech oting'o buge ma wuoyo wi rowere penjo ma gin go gi duoko mowinjore mawuok e muma weche mag joot dak pek mag yuto weche mag parruok ahinya ing'eni kinde modakie chal mar ngima masani koro kanyo idhi yudo paro mowinjore ahinya mowuok e muma koro okete dho luo nikech seche ma walendo kaka Kibera ka Kibera Ayani Olympic kanyo thoth jomodak kanyo bende winja dholuo to kichako wuoyo kodgi gi dholuo girwaki e maber ahinya omiyo dhok ma giwinjo en kaka mana John wacho ni en dhok mamulo chuny ka in gi ote ma onego ochope ir jowinjoni chopo nyaka e chunygi amor ni Ramogi bende jawacho ga ni kae kar chuny jaluo koro website no bende kidonje slash wacho ni kar chuny jaluo to mar koro wang' jowi Ramogi TV wacho ni mae odwa mae odwa
kama nyalo kuothe kaka onagi kwasomo paro mopogore opogore John. Sharon, nitie gimoro ma Sande owacho kanyo mar translation mar material. Gimoro ma SIL bende osetimo, wan gi gimiluongo ni language software, to wan gi program miluongo ni Bloom ma inyalo ng'ata nyalo tiyogo mar loko kata iwinjo sigana moro mamit e dhok machielo idwa loke gi dholuo. Koro program ni, it's an app, onyalo konyi loko sigana, tindik book moro, i-produce book moro matin kaka primer man gi sigana no, to inyalo tigo. In fact, mano gima osekonyo ji mang'eny ahinya e Kenya kato nyaka pinje maoko watiyo gi mano e loko from one language to another. Matado wacho ni kaka piny medo lony, dongruok mopogore opogore, lony mopogore opogore bende ji biro godo. En mana ni ka ng'ato winjo kata mana nyakalondo samoro ng'ato neno wang' jowi kaka gineno ni eka samoro giwinjo kata mana weche maket kod mani. Nikech wacho ni buge bende nitiere mar mondo mi ng'ato som, onwang' knowledge, onwang' somo e iye kanyo. Kok ing'iyo to ok dak ing'e. Emiyo ni kata mana kinde ka kinde bende wajiwo ga nyikwa Ramogitvlive, winje nyakalondo, winje TV. Kuonde ge mabedo biro bedo kung'eyo kaka upuonjo nyithindo kata mana nyithiwa mabende biro. Kod dhi gitwak makama bende winjo kata mana kaka uloso nang'yo kata mana theme mano thor wach ma higa ne mano mar higa mar 2024 International Mother Language Day. Ondike kanyo gi dholiech, multilingual education is a pillar of learning and intergenerational learning. Manyiso ni ka nyathi ong'eyo dho mama, wacho kata mana ni ong'e dho mama gi weche mopogore opogore, nyiso ni bedo ni ochak puonje English kata mana Kiswahili nyalo bedo mayot ne mana kaka nwatwak mano kaluwore kod thor wach ma bende omi okinyi makawuono. Ang'ena chiegni ka ote nyakwa Ramogitvlive ng'ioro gi lai magwa magote machuok karede ka uchiel nono mbui mar oganda Facebook gi YouTube bende wabiro ni achiel kachiel abiro bedo kasomo ote makama. Wach machiel ma bende nyakwa lose Sande gi John en kaluwore kod kaka dho mama bende nyalo kelo thuolo mopogore opogore mago mag tije. Nacho kanyo kana chako ni Radio Ramogi, TV mar Ramogi. Bende wantiere gi mathoth gi mang'eny mana Royal Media ka. Wantiere gi dho Luya, dho Kuyu gi mamoko. Radio stations wan godo chiegni mohewo kata mana par kaendi. Mawacho weche mopogore opogore. Radio stations mano nyakalondo. Royal Media ka wantiere gi 14. Radio Ramogi en achiel kuomgi, manyiso ni dho mamoko gin 13 ma bende odong'. Dholuo ineno kanyo wan gi TV, Inoro bende wantiere godo, mano mawacho dho Kikuyu, ma bende en wang' jowi. Mawacho ni koro kata mana dho mama nyalo kelo thuolo mag tije. Omiyo oganda kik luor mar mondo mi ong'e dhok makamagi. Koso en jip mane madimigi John? Mana adier, dho mama nyalo kelo tije. In fact, kaka SIL wawacho ni ng'ato nyalo bedo empowered economically, socially, e yore duto kotiyo gi dho mama. Ok nyaka ing'e dhok moro e kibed successful. Inyalo dhi maber kata kitiyo gi dho mama ming'eyo no. Emomiyo an be dajiw jowa waher dho mama kendo wati kode. Sani wan gi joma timo gik moko kaka survey mar dhok, dho mama, language survey. Nitie joma timo research mopogore opogore mana mar dho mama. Nitie joma loso dictionaries manendi wacho cha. E dhok ma pok ondiga nyaka nene, to mano en tich mar dho mama. Nitie gik mang'eny kabisa minyalo timo kitiyo gi dho mama. Emomiyo kik ji luor, kik ji par ni kiwacho maybe English kende kata dhok mamoko go, to kinyalo yudo tich. Amora ahinya ka nende gitimo review mar newspapers. Ka Tigere newspaper to ndege dho English. Iloke. Nikech iseng'e dho mama gimo wacho. Iseng'e dho mama. Amora ahinya ka giwacho ni dhok kawuono en chieng' mother language. To tich motiyo e studio kae en nikech dho mama. Emomiyo jowadwa waher dho mama, wapuonj nyithiwa dho mama. Ging'e ni dhok ni bende inyalo yudo go tich. Kidhi e romo madongo kata mag UN, donge ji wacho ga mana dhog gi. Higni moko mokalo, aparo ni higni ariyo mokalo, nitie Profesa Ngugi wa Thiong'o ne loso gi congregation moro Catalonia, Spain. To nowacho gi dhog gi, notiyo gi dho mama to ng'ato ne loko. To an adwaro ni ka ginene kaka higni dhi, wachop kuma nyalo dhi kamoro ta wacho dholuo, to nitie ng'ama loko mondo ji owinj. Nikech mano e dhok mang'eyo.
Kaka namna kaka nantiere jatend piny moro machiegni mabende nobiro e pacho ka en wacho mana dhoge to nitiere ng'at maloko ne to mana ne en kar jot ma jatend piny mano State House jatend piny wacho dhoge mabende ong'eyo to nitiere kata mana ng'at maloko ne oparo na kata mana e sikunde gino mara ni John samoro gi Sunday bende nimiyo kata mana disk nantiere gimoro mong'ere kaka disk e skul makiwacho dho mama to nyaka mi ten punishment miwuotho godo the whole week akene ne jopuonje sani Sunday ma samoro nyalo bedo kaneno bende paro ni koro disk ne bende gimochono kosa ga nyithindo wachacha dho maging'eyo an ing'e ni wach disk no okay no karomo gi disk no nikech apani nadhi e skul mar nena municipal school Nakuru to koro English gi Swahili ema nitiyogo ahinya lakini nawinjo wach disk no to disk no ing'e ni otemo discourage ji mondo kik gi puonjre dho koro apani disk no sani wanyalo wacho ni Mother's Language Day ma international chal ka gima odwa keto disk no tenge wewa dhial dho mama e yo mowinjore kata mana skunde kaka odiochieng' ma kawuono nego bed ni giyiene kata mana nyithindo wachuru dho mama mar mondo bung'e dho mama e yo makare bende kapo kaka ote machuok nitiere jomoko ma bende wacho niya an Sharon ng'a winjo en jadholuo takia wacho to samoro ing'e wache en mana ni koro sunge ba samoro ji oketo ni ka ng'ano kata mana John kata Sunday wan winjo ka wacho dholuo wan gi nena nade moko bende biro gi akweda kik wi wawil godo nitiere akweda bende mag dhoudi nitiere tribalism ma samoro ng'ato ka winjo nyingi kiwacho ni nyingi Adhiambo to oseketi mane group mamoro mano be nyak walose John akene na chieng' nade ma bende moko bende osebedo kakade samoro nyinga Adhiambo tano kada tiyo ga Adhiambo no koro ati kata mana gi nying English samoro ati mana gi Brenda Fieres kende tika mana ni samoro nyinga Kemunto nyinga kata mana Wanjiku ni nikech aluora kwede samoro aluoro ni ok bi miya tich ngeni magi bende en achiedh nade ma bende sani yudo jonyuol masani janyuol in jaluo wuon paru bende jaluo to nyathi ok idwa miyo nying luo mano gima ntie nikech kaka ji okawo dho mama ni nyaka ibed jadhot makama eka samoro inyalo yudo opportunity lakini mano ni onego bed ni wa overcome gima kamano to wanyalo overcome nadi wanyalo overcome ka wachako puonjo nyithiwa ni dhogi ber ka wachako dhialo kaka wawacho kawuono wachako dhialo dho mama mondo ging'e ni kata kiluonga gi nyingni nikech Nyasaye nitie gimomiyo Nyasaye nomiyo nyuolie e dhot monyuolie no koro kata obedo ni jomoko nyalo discriminate nikech dhok miwacho kata nikech nyingi seche moko inyalo bet gi nying ma o comply lakini pod ok yud opportunity midwaro no koro ber ka ji o embrace kendo okawo dho mama okawo ka gima en gima important nikech en nikech dhoudi ma dho mama nyalo yawoni ng'eny moingo dhoudi monyalo loroni koro onego bed ni ji keto mana e pachgi to pare ni ka awach ni kata ni joluo ka watewa embrace dho mama ka watewa embrace dho mama bwa bet kata gi skundewa early childhood education wacho dho mama e classes ma pinygo obet gima powerful aparo ni mane kaka dhok ma watiyogo tinde kaka French English e kaka nobed nikech ne gi make sure ni ji mang'eny wacho dhogno ka ji mang'eny nyalo wacho dholuo ka ji mang'eny nyalo wacho dho mama thuolo mag tije bende nyalo yudore nikech koro dhok no iwacho gi ji mang'eny nitie ji mang'eny mong'eye to mano nyalo konyowa erokamano ahinya ada ka ote ma bende isebedo kioro nyakwarom Jwang'a mar mondo mi welo ma bende wantiere godo samoro ka ginyalo miyo wan bende duoko kaluwore kod ote ma intiere godo wabiro bedo kwasumo paro wakane moko kuom ote ma bende nyalo ketna yamo mar mondo mi asom nitiere kanyo ote moro gi Lilian Akinyi wacho ni mano ber kabisa kendo an ahero dho mama erokamano ahinya ote machielo abiro bedo kasomo mar Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni puoch gi par ne Sharon ng'eyo ni japuonj ne chwadi kendo mi disk kiwacho dholuo to sani mongo dholuo e TV to ichuli an sata samoro no kachero dholuo e school gima affect dho mama en intermarriage nyathi mana kinyalo ketna ote ne kendo chaka som wacho ni gima affect dho mama en intermarriage nyathi tinde onge dho mama kose dho baba aparo ni mano penjo ma bende penjo kanyo bende ote machielo wacho ni penjo na welo ni ka baba jalang'o to mama jaluo nyathi owinjo ng'e dhok mane nikech chik luo yango ni identity mar nyathi wuok kuom mama emomiyo surname en mar baba mogik iwacho ni tribalism
tindo miyo ji oluoro wacho dho mama. Aparo ni mane penjo babed na penjo seche ka. An nyithinda gin pi waluos, to kata mana nying luo ema gionge go. Kae giwachi ang'o? Aparo ni paro makamano nyalo subo kwa dhi nyime gi twak makama. Jackie Nyarumudi wacho ni Happy International Mother Language Day. Wacho ni dho mama osekonyowa mang'eny. Wacho ni kuodho jatendi. Ma koro iwacho ni side effects bende mar dho mama samoro ka ng'ato ok winj dhogno. Ng'eyo sigendni machon kaka mek mosenindo Grace Ogot gene. Yani sigendni dholuo mit winjo. Dho mama osemiyo communication be bedo mathoth. Mak mana ni dhogwa masiaya to dwa pogore gi dholuo mamoko. En adier makende. Asomo ote machielo kendo. Aparo ni ok ma ote mogik masom mar Morino Jone. Wacho ni ahero dhowa to nang'o mene dho baba onge. Aya. Sande. Akan nang'o mene dho baba onge. Wacho mana ni dho mama. Inyalo duoko penjo makamano. Gi mamoko ma samoro nyalo duoko. Dho baba, aparo ni, okay, sama nyathi dongo apani ojabedo ga gi min gi seche mang'eny moloyo gi wuon gi donge. Koro mama ema konye ng'eyo wuoyo, omiyo nitie kaka osumo weche mathoth kuom mama moloyo baba. Baba ni dije mopogre opogre oko kocha, en ma otimo tich oko kono. Koro mama ema miyo ga nyathi identity korka dhok. Ya, lakini nitie penjo moro kanyo ma openj ni ka baba en jalang'o, mama en nyaluo. Koro nyithindo gi apani okay, kila familia nigi kaka ginyalo ng'ado, lakini ber ka kata ka ginyalo puonjo gi dhok go te. Ok nyal kelo bagane nikech samoro nyathi dwa temo ng'e dholuo to dwa temo ng'e dho lang'o, tema koro wano koro yudore diere ka. To mama samoro kia kata mana dholuo, samoro nyalang'o. Nyathi ma koro ofund ka oketo mafuanda. Aparo ni ting'en mar jonyuol mana kaka Sandy wacho. Lakini John minyalo duoko gin mage. Nitiere ote ma bende utendre mag manwa wacho mago mag tribalism. Winjo kanyo ka ng'ato winjo nyingi ni John Orlando. To acho ni Orlando ne nyaka ibed jaluo. To kisebedo jaluo to koro kata mana kwede bende donjo tich ok miyi. Aparo ni kaka ndawacho onego bed ni wabet mamor kuom bedo joluo kata kuom bedo dhok moro amora ma dhok ma onyuolie. Nikech ka kiluor ni kawacho dhok ni kata ka omiya nying ni to kabi yudo opportunity, mano iloro dhoudi mang'eny. Nikech kaka Sharon osewacho kae, tich motiyo kae ni donge nikech wacho dholuo. To nitie gik mang'eny kata tije mang'eny kata kuma tiye sani. One specialist mag language to wang'iyo dhok te. Anyisou ni sani wan e communities 1312. To tijni kadibed ni ji ok yud tije nikech dhok magiwacho. Tich mar SIL osetire chakre 1934. To pod nyaka sani pod watiye. To en e piny ngima. To watiyo gi ji e dhog gi. An gimichula ne sani kuma tiye en nikech ang'e dhok mamoko ma bende awacho. To mane tich matiyo. Koro kik waluor. Nikech ka gik moko lokore ma koro jadhok machielo mantie, koro ibro chenjo nyingi kosi ibro timo nang'o. Nikech nying ok en gima ng'ato loko sakasa. Nikech kawuono nyalo bet ni en ng'at makama, kiny en ng'at machielo, to ok ibiloko nyingi gi every regime mabiro. Sharon, akia ni di yie na wache gima AMLD kaka nochakre. Akia ni nitie thuolo mabro wache man. Wacho mana kind thuolo mar dakika achiel kapok ako yuo matin. Okay, sawa. AMLD, International Mother Language Day, nochakre 52. Mano nochakre kamiluongo ni Bangladesh, mane en East Pakistan. Bangladesh ne en part mar Pakistan dalono. To Pakistan ne emane kaka ne en sirikal nowacho ni koro pinywa ni te nyaka ji wach dhok achiel ma en Urdu. To jo Bangladesh ng'eny gi ne wacho Bengali. Koro e University of Dhaka, ma en university mantie capital mar Bangladesh, ne gitimo ng'anyo maduong' ahinya. Students mag university. To unfortunately ka police temo keogi, 5 kuomgi nowito ngimagi. To chakre kanyo, sirikal mar Pakistan noyie bu jo Bangladesh
kapok gibedo Bangladesh ochako tiyo gi language mar Bengali. To kanyo ema celebration ni nochakre. To kane giloso gi UN higa mar 1999 ne UN o pass resolution bowacho ni koro tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa wabro bet gi International Mother Language Day. Makata kawuono wadhi e embassy mar Bangladesh to raise the flag and celebrate kawa paro gima notimre mondo mi ji odhial dho mama. Adwaro ni mondo awach kamano. Erokamano. Erokamano nyako miyango mano ne nyikwarom Gajwang' ma samoro nakia. Nyakwarom Gajwang' oseromo kanyo saa 2 mar okinyi. Wakaw yo machuok mar mondo mi waduogi bende gi ote ma bende sibedo kioro. Kwaduogi okang' mar 2 waduogo tieko chenro makama. Bende sande in bende wani nyisa segana nikech wani nesewacho ni kaka dholuo osekonyi. Inte isekonyo godo je machal nade. Kata mne ni John. Samoro isekonyo godo je machal nade. Kik bende wane dholuo osekonyowa to wan ok wakony godo ji. Donge kok ma Nyakwarom Gajwang' wakaw yo matin waduogo bang' thuolo manok. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molo sano, iyue mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwarom Gajwang' machiegni mano okang' mar 2 nasingo nodhi kaw yo matin wakaw yo matin wasebudo duondwa gi pi mano mar dhi nyime gi chenro makawa wadong' gi matin e dakika 28 mar mondo watiek twak marwa kapok watieko twak marwa bende jiwi ni medo oro ote me odiochieng' makende ma bende ute moro amora mintiere godo nyalo jwa godo jopiny kotende kod odiochieng' makawuono mano mar dhialo dho mama in thuolo 2:00 e lai magwa mag ote machok mbui mag Uganda bende wabiro ni achiel kachiel wasemana moko kuom ote ma bende
osebedo ka donjo. Nitiere moko kuom ote mabende osebedo kuoro ka, ote bende aneno ka ng'eny malich. Nitiere kanyo Rosie Nyateng. Iwacho ni Happy International Mother Language Day Sharon. Wakwayo jopuonj owe nyithindo omong' dho mama, kik rodhgi ka thuol kawuono yawa. Imedo kanyo nyaka ni tho. Aya, erokamano ahinya. Pure Nakinyi, iwacho ni amor gi chenro, dho mama osekonya, nikech ka antiere e kor gweng', kata ka wuoyo gi jok madongo, to aonge chandruok. Ote machielo Wycliffe Oguti wacho ni dho mama osekonya mang'eny sana sana e post elections ma higa mar 2007 ne okonya huru makona ka an kama tek. Ote machielo jaote Millicent wacho ni mor gi chenro, unajivunia kuwa mjaluo halisi, to dak ndiko mano gi dholuo ya kawuono dong wadhialo dho mama. Josephine Peru wacho ni ahero dholuo lakini wacha to tek samoro. Aya. Otieno iwacho ni in Profesa Otieno Koyugi mar Ndere Alego. Amor gi yor dhialo dho mama, sani asedonjo e internet mar muma mar dholuo, heko Ramogitvlive. Erokamano ahinya, asante ni nyisogi ni nitiere muma molok ne ji kanyo. Odija Tong iwacho ni in Odija Tong kiwuok Rapogi ka Nyamkago, wachne gigi nuo website cha. Aparo ni website mar yudo muma mano mar dholuo. Babu Dimpos iwacho ni Yaure Sharon, an gi kwayo ne jonyuolwa kata owetewa mapuonjo nyithindgi gi Kiswahili gi Kisungu kende. Mamiyo dho mama reduced in the incoming generation. Unbe teme uru jiwo ji mondo gipuonj nyithindo dhok mano mar mama. Iwacho ni in Makalai kiwuok Rongo University. Dong watemo jiwo ji. Dong mimi TV mar Ramogi bende nika bende wagone erokamano ne kambi mar All Media Services mano mar kendo TV mar dholuo. Mar mondo mi mapuonje kata mna nyithiwa kata mna joma dongo mamoko mabende kia dholuo. Emomiyo ni wantiere nyaka e mbui, omiyo kata mna kintiere e piny Amerika, ibende piny Dubai, inyalo neno chenro achiel kachiel. Chenro bende wantiere godo mathoth ka. Chakre okinyi nyako nyango, chakre kata nyaka midhiambo otieno chenro opong'. Mago mabende waloso godo gi nyikwa Ramogi Jwang. Nitiere ote mabende donjo Sunday, aparo ni nitiere moko ote mabende nageti. Website mabende jipenjo mar muma mabende ginyalo sobe dholuo. Website no, aneno ka thoth jowinjo wa osechako kata tiyo kode. Kata e dakika ma pod wan e studio ka. www kanuoyo www.jw.org asto iketo / indika luo to yao ni website no gi dholuo. Mana kaka na wacho nitie dhok mopogore opogore 1,087 chop sani, to dholuo en achiel kuom dhok mose lok kanyo. Koro korka weche ma nyalo konyo e website no, nitie penjo mathoth ahinya ma rowere jabedo gago, to nitie duoko mowinjore ahinya mayudre kanyo. Mago penjo magin go kotenre kod ngima samoro achiedh nade magikadhe. Mamo manyalo duoko koso na. Mamo manyalo duoko. Kendo duoko e yo ma owinjore kabisa. Yani reasoning ma wanyalo wacho ni mulo chunygi. Kaka rowere. Kodonje weche mag dak, family, joot bende okele e yo ma balanced ahinya. Omiyo website no nyalo konyo ng'ato mondo oyud puonj mawuok e muma e yo mowinjore ahinya. Kanyo bende man wajiwo godo bende oganda. Kik wathor mana somo mana Kiswahili kata mana kotende kod muma. Bende wang'iye kata ne muma mar dholuo to wachango. Mar mondo mi okinyi ma kawuono kata mana kanyalo pinyi nyaka Ramogi Jwang. Chakre Genesis nyaka Revelation. Bende nyalo wacho ni kata mana ka nyisi ni buko mar fweny en mane. Bende ng'e ni buko mar fweny en mane. Koso gin gi mana Genesis, Revelation, Matthew. Nikech okinyi ma kawuono kata mana in min kae. At least Sunday to wacho ni en jaduong' kanyakla. En ber nyalo ng'eyo. John in ka penji kata mana Revelation, kata mana Genesis nyaka Revelation gi dholuo diwacho. Ang'eyo nitie chakruok mano Genesis, Revelation and fweny miwacho no. An gi muma mar dholuo e dala. Ing'e ni gima kuma dake wacho dala samoro mano nyalo nyiso ni tijwa mane wachako go maduong' ma pod watiyo nyaka sani en Bible translation. Makata Kenya ka wa collaborate gi ji kaka BTL, Bible Society of Kenya. Expertise marwa maduong' en loko muma from the original languages to dhok mamoko gi.
Koro penjo moro nitie mandi penjo about kaka wasekonyo ji gi dholuo kata gi dhok ma watiye gi. An atiyo gi dhok mang'eny koro wasekonyo ji mopogore opogore. Ang'e moko matin tin lakini mang'e ahinya en miwachogo. To gima asetimo an kata ma SIL bende osetimo en ni kiparo ndalo COVID mane COVID obiro, material mane imiyo ji mane ji somo mang'eyogo ni mato tuo mane ang'o monego atim momiyo monda kik tuo ni maka ne obire dhok Kiingereza ae nitie Kiswahili bende. Koro diere no SIL no translate e dhok mamoko Kenya ka. Dhok madhi 5-6 botere counties buji ong'eyo ni mae gima COVID en to mae gima onego atim kaponi aneno symptoms mag COVID. Gimachielo en ni wan gi ginene. Wan gi gik machal radio ma o record Bible e dhok mopogore opogore. To nitie mag dholuo bende. Koro kaka nyocha ka ndala Desemba nadhi gi moko nikech ang'e ni nitie deye moko ma koro sani wengegi ok nen. Ok ginyal somo muma, koelo muma kamae ok onyal neno. Lakini pod onyalo winjo. Koro gigo be asetero kuma agim. Asetero ni dayo moko koro winjo mor ahinya. Koro asekonyogi godo. Koro mano asekonyogi godo. To SIL osekonyogi godo. Koro kata ka ng'ato ok nyal somo to watimo audio. In fact, program moro ma wan go en oral Bible. Ma watimo ok Kenya ka kende, watimo e Africa gi the whole world. Kata interpretation mar ginene, loso muma mar deaf. Ing'e ni sign language ng'eny ahinya e piny, ok en achiel, gin over 300. To SIL watimo translation mar sign language bende e pinje mopogore opogore. Koro kamane kaka wasemulo ngima mag ji mar joluo e rasenyisi ae gi jomoko bende e piny. Amor ni undu tete ukelo kara mana kaka osebedo kukonya ahinya e chiwo. Iwacho ni wach Nyasaye en ngima donge. Omiyo kara mana sande kara mana okinyi makawuono kanyalo penjo nikech imbe ni socho ni dholuo osekonyi e achiel ariyo adek. En mana ni in isekonyo godo ji nade. Ing'e ni bedo gimosekonyi imbe nyaka ikony godo ji mar mondo mi okel impact ni society. Mano to adier. Anyalo wacho ni dholuo osekonya an awuon nikech napon kama dholuo ne ok tigo ahinya. Omiyo kata mana sama ne iterowa dala, sama ne waloro skule, iterowa dala. Ne ok wawinj ga ka wan free ahinya. Mar wacho dholuo. Kata tieko juma achiel dala. Ini tek. Lakini sani anyalo wacho ni kata dhi dala kata gi jaoda wajadhi ga very frequently. E higa wanyalo dhi kata di beach. Chon en mana December. Sani wanyalo chano dhi dwe ka dwe kata. To dhi gi nyithindo bende. Gi nyithindo. Nikech sani mbaka sama koro dana dwaro mbaka. Wan kanyo wachwala yo maber. Omiyo osekonya e yorno. Anyalo wacho bende ni asekonyo jaoda nikech sani onyalo wuoyo kodi. In fact, gidholuo achiel. Abo gwelo chieng' moro winje kaka owacho odhum kanyo. Asekonyo bende nitie joma na yudo kibera ka mane dwaro ng'eyo muma e yo matut. Nitie puonj mathoth mawuok e muma ma nok ginyal winjo gi dho Kisungu kata gi Kiswahili. To sama na chako tiyo gi dholuo e konyo gi nono puonjgo. Ne odonjo ne gi yo maber ahinya. Omiyo asekonyo joma odak Kibera ka e yorno. To anyalo wacho ni mano en gweth. Anyalo kwane kaka gweth nikech chon ne ok anyal timo kamano. Nikech bende na pekni. Ero kamano ahinya. Aparo ni mano puoch gi pak. Bende kata mno oganda ma samoro osekonyo ji e yo achiel ariyo adek. Un bende useunwa paro mar mondo mi kik bi wawil gi kitwa chikewa kaka joluo. Ang'eni kata mno odiochieng' makawuono kata mna dho mamoko bende gitemo mano mar jiwo oganda
mar mondo ming'e. Lakini wachni debed ang'o John ne janyuol okinyi ma kawuono. Achne janyuol ma samoro bedo kata mana ka nyathine onge mana English go swayo. Dachne bombe nikech bombe wantiere kod dho udi mopogore opogore. Ema samoro miyo wuoro okinyi ma kawuono nyalo wacho ni an nyathina adaro ni first language mar ong'e English gi Kiswahili mar mondo mi ong'e kaka onyalo loso gi jowetege interaction. Kik bed ni dhoge koro moko ni ong'e mana nang'o ber ahinya ok mana ni hello kata mana wacho kata mana ni good morning gini okia. Samoro janyuol okinyi ma kawuono nyalo argue ni an nikech an e boma ok an dala adani nyathina ng'e English gi Kiswahili. Tineno ka koro dholuo nyalo bedo mapek to bende dala bende tinde winjo mana December ema jomoko yudo thuolo mar dhi dala. Mano nitie e boma ka nikech ji okikore, ji wacho dhok mopogore opogore. To jok mopogore opogore go gin gi dhok gi ma giwacho ma onyuoli dho mama monego bed ni dhialo. Koro kata kobedo ni wadhi dala dichiel e ginene e higa ber ka wan gi identity. Sande nindo wacho ka nende wachako ni language gives you identity. Dho mama mi identity. Ing'eyo ni ang'o momiyo iluonga ni Achieng', ang'o momiyo iluonga ni Orlando, ang'o momiyo culture mar wachal kama. Koro kata obedo ni wan e boma onego wa embrace kuonde ma wa aye, onego wa embrace dhok ma kumonyuolwae. To gima daher emphasize akia na bro wache nadi gi dholuo lakini wawach gi kizungu aye inyalo konya. You don't have to sacrifice your identity to succeed in life. You do not have to sacrifice your identity. Ka in dholuo ne miwacho kata ka nyingi en nying dholuo, be proud of it. Ng'ato kawi kaka in. To king'iyo kata dhok mamoko mawacho gi, ng'ato nigi ability mar wacho kata dhok 4. Sida ni kanye kipuonjri dholuo, ing'eyo kizungu bende, Kiswahili bende wacho, dhok machielo bende nyalo wacho. Ing'eni mano advantage. Kidwaro jok matimo interpretation, kidwaro jok ma konyo kata e dhok mamoko go, ibro konyo. To kaka nda wacho e daka moko mokalo, ni kik waluor ni iluongi gi nying dholuo kata ni wacho dholuo. Nikech jok miluoro sani go, ng'ama chielo bro betie mawacho dhok machielo. To koro ibro loko nyingi kosi ibro loko dhok miwacho. Emomiyo waher dhowa. Nikech success mari ok bed determined gi dhok miwacho, nikech mano identity ma Nyasaye emomiyi. Koro mane ma nyalo wacho. To kila ng'ato nigi identity. Kamano. Ognodo chiema kawuono ka intiere kata mana e piny mamoro koro samoro ka nyingi Achieng'. Wantiere kata mana gi nyithindo maloko nyingegi. Jonyuol moko niga gi buok. Kochopo kata mana seche mag penj ni KCSE, KCPE, samoro ni nyimiyo nyathini Bernard Opiyo, iyudo koloko ni Bernard Sanchez. Magi gik matimore. Ma samoro nyaka na penja ni nyathi time kama nang'o. Dibed ni en society ema ketowa kamano koso nang'o sande. Yeah, society osetemo keto pogruok e kindi ji. Ting'e ni, okay, disk en yo achiel ma ni temo go golo weche mag vernacular gi. To bende apani mana kaka Jono wacho. Ka wanyalo manyo yore makoro wanyalo tiyo kata gi vernacular languages ma wan go e puonjo ji kata weche mag technology. Mano nyalo miyo kendo dhok ma local gi ibro ting malo. Because the world is going digital. Omiyo my chance ma ber ahinya ma wanyalo tiyo go mondo wadhial mother tongue. Erokamano ahinya. Mora ahinya kaka ulose mana ni sakora mang'ado wa dakika na 17 tok saa 2 mar okinyi. Adaro mar mondo mi wawach wachwa mogik. Kalinya nyaka lure gi thor wach ma bende nwachwaki okinyi ma kawuono bang'e to alore chenro ma kama nikech tedo gi chiemo nego bed ni chako e kinde thuolo manok. Achak kodi John Orlando. Wachni mogik wachiko chenro ma kama ahinya ahinya kinde ma bende wadhialo dho mama. Dibed mane? Erokamano. Abro mana jiwo ni waheruru dhowa. To wati gi dhowa proudly. Ma onge luor ni nyingi en mag Jaluo kata ni wacho dholuo. To gimachielo, anyalo kwayo jo counties wa kuonde ma aye wa embrace dholuo kendo wati gi dholuo e classes mapiny iluongo ni ECD. Wa embrace dholuo nikech nyathi kopuonj gi dho mama kochako education mare gi dho mama to obro dhi maber e puonjruok mare. To mare gima obedo backed gi research, ok en gima wacha wacha.
To gimachielo ni kata central government bende SIL ose collaborate gi agencies kaka KICD to adwaro ni wane more from the central government mondo do mama otigo bed dholuo bed dhok machielo otigo e skunde in those lower levels oket pesa kanyo to abro neno ka this transformation bro bet lokruok bro bete nyithindo bro dhi maber e sombgi to anaduko erokamano ni Royal Media nikech you are trailblazers unyiso with an example un gi steshende manendise kwano mang'eny 14 mag dhok mopogre opogre mago radio Nyakalondo Nyakalondo 14 ae wan gi Ramogi TV wan gi TV mamoko bende to mano gima ber nikech ung'iyo buneno ni mae konyo ji kendo ji winjo maber ka gin gi dhok maloso gi chunygi to mano Ramogi noneno chon to Royal Media noneno chon to gimachielo adwoko erokamano ni agencies kaka Bible Society, BTL gi faith based organizations moko gisebet iluongo ni mstari wa mbele making sure ni dho mama bedo embraced in this country and even beyond. Koro anaduoko erokamano ageno ni bro rwako wa chieng' machielo kendo mondo awach dho mama kaka wacho kawuono ber nande kende higa mabiro chieng' tarik 21 watemane na puonjo jowa kinde ka kinde sandori wache mogik de bedago an daher puoyo jo Royal Media kuom miyo wa dhialro makende ma kawuono wa bedo gi thuolo mar goyo mbaka gi dholuo en chakruok maber ahinya wanyalo wacho ni sani wameda jiwo jowetewa ni giher dho mama waseneno ni nitie ber mathoth ma ginyalo yudo ka gitiyo gi dho mama to bende dho mama ema koro chopo ei chunygi omiyo kata puonj mawuok e muma kata puonj mamokogo wanyalo manyo yore ma wanyalo tiyo godo mondo waternegi kata weche mag technology bende gi dholuo omiyo ma en chakruok maber koro kata higa mabiro komiwa thuolo mar bedo kae gi John gi jomamoko opani wabo bedo gi mbaka maberie moloyo erokamano to unduto ta yiero ko duka bende wacho ni the world is going digital omiyo sani kama ka buge onge pod inyalo ketgi e mbui mar mondo mi oganda som nikech kineno kama na rowere kinde ka kinde wan ga mane simu ka watimo ang'o wanyalo puonjore dhok mama to kama gi dhok mamoko mano bende challenge ma bende wan godo wan bende wapuonjore na dhok mamoko mar mondo mi wang'e agonu erokamano ahinya sande ore jaduong' kanyakla matibra agunu erokamano ahinya kuom chopo twak kanyakla kod John Orlando director mano mar kar tiegruok mar Sama Institute of Linguistics in bina guni rokamano ber no kiny baka wuono Ramogi TV wono yeno mna wacho dho mama ka okwa mi ji disk ka wa promote dho mama omiyo kiny baka wanya koro ngajua kamoro moro mintiere in bina mi challenge mano mar mondo mi iwach dho mama ukinyi maka wuono gima ber ni wan ka mwati TV mar Ramogi kata mna newsroom kwa dhiye en mana dho mama chakre okinyi nyaka odhiambo dhok mamoko gi paro mana kisiwuok oko mar gate kata mna samoro kiromo gi nyawadu mokwinj dhok makamano kaka mano oritur masane dakika 21 tok saa 2 mar okinyi gikanyi makelo e giko mar twak makama kawuono en odiechieng' mar chieng' tich adek Jalieta osekre makare mar kelonwa chenro mar tedo gi chiemo mana tayo chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka en gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto fweny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima ma rech minyalo chamo kanumu ok ochuno ni tede ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore othonje ka othonje tedo gi chiemo tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.